na mine dak ne chake yiechu yie ne chako mine nikech mine ma pito ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. kendo koro go jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo E 111 Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' wachopo e giko mar juma. Okinyi ma jaber Nyakorom Gajwang' chieng' tarik 12 dwe mokwongo higa mar 2023. Gino mara ni chiewo e yo makare. Wasechiewo ka mano mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo e giko mar juma. Nyinga Sharon Ong'aw. Oyawore Nyakorom Gajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade. Chal mar kor lwasi e kaunti kama intiere chalo nade. Bore Nairobi kae podi wantiere kod koth kelo gweth. Kamoro amora ma intiere koth chwe kose oyo. Ka intiere boma ma Nairobi kae neni rwako gigo manyalo kelo ni liet. Kalore ni koth kata koyo nyalo kelo ni achiedh nade makoni kod kocha e ngimani. Kata kamano wasechopo e studio ka mar kelo ni chenro mar piny. Bed kodo nyaka giko. Nyinga Joyce Odur. Joyce Odur nade? Achiew maber Sharon to in? Amba chiew makare. Samoro jomoko nyalo penjo ni to miwacho ni koyo nitiere wanda koro kosot. Ato bing'e studio kae nitiere kaka bing'e kata kine studio ka sani. Kiwuok oko tikia ni en gotieno kata en godiechieng', ikia ka koth chwe, ikia ka chieng' rieny. Studio ka nitiere kod liet moro ma seche moko bobedo ga mang'ich kata kamano to liet to nitiere kaluwore ni olose yor lony manyasani. Iwacho ni ka liet nitie to wamoko AC. Ka koyo nitie to walore. Kaka mana mna cheyo mekare wacho ni koth chwe kor weng' mopogore na no gwenge mago mag Kadibo kama jafambo mar Millicent Adhiambo na omiyo omenyo odiochieng' manyoro. Nitiere kaka pio oula osebedo ka kelo negi achiedh nade sikunde e mieche ma bende gintiere. Skunde bende wang'e ni skunde oseyaw. Nyithindo bende dhi e sikul. Ing'eni kinde ma kama bende koth jakelo midhiera. Inyanya sikul ka niseng'iyo gi nindo thuolo mar dweche 2 sani gichiemo mana saa 10 okinyi. Mondo ikri yo makare di skul. Onge hita ilukore gi pi mane kane bwo tanda cha. Otek kata kamani wacho ni onge gima ber mabiro kokikale malit. Mane lit maginyalo bedo ni gikale sani to mar mondo mi giber ngima gi mbele. Koro beda jogo ma ojinyore matin mar mondo mi ngima gi mbele obed makare. Ang'eni waiko ne joneno magwa chenro ma iye lach. Tok ma ibro bedo kikelo weche manyien. Kama bang'a bro bedo ka donjo kod gazet ma The Standard okinyi ma kawuono kara osebed kochakore dwe mar 12 mano higa mokalo osebed ka iloso kar jot mar jatend piny Kenya mano State House bore Nairobi ka. Gino momiyo jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka odak e kar jot mare mayudore Nakuru kata mano mayudore Eldoret. Matene ni koro onge Nairobi ka ma Nairobi ni loso. To kara nogere higa mar 1907. En higni mathoth. Iwacho ni higni buora ma bendo sekadho. Wacho makama bende no mako wanga nikech nakia ni State House nogere kinde makamago. Sani wacho ni State House nego beni timone renovations makoni kod kocha. Wacho macha ma bende no mako wanga en eka ma bende State House nitiere. Aluora mar State House kanyo en mar eka 700. Eka 700 kaka Sharon Ong'aw makora wuoyo kaka japinyo kata mana kaka jafuambo.
tok ndusa karamna eka moko karamna 20 time pith jo Kenya wabede gi chiemo ma kochopo kinde mag ngaji to wacho nikech lope madirom eka 700 timo nade. Penjo en ni pith ma kamano ka idwaro no tim ng'ama dhi time? Dong itime gi irrigation piny wacho dong gin gi omuom ka koro gitimo nyaka renovation. Wacho ni State House en 117 years old. Mana pacha nikech eka 700 to gen. Isen kipima kaka eka 700 karamna chakre kuma wantiere ne Kenya karamna chopo ka. To bendi wacho ni nyaka sani koro pavilion manyien ma koro ibiro bed ka iloso kacha State House biro bedo gi nyalo mar ting'o ji 1,150 ma en ji mathoth ahinya. Mago duto nyaka Ramogi Ajong abo bedo ka lidho ni nonro mar gazeto kinyi makawuono kama weche mag siasa bende nitiere kanyo. Mano jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod Raila nyaka sani koro giwacho ni gibiro bedo ka gikete tim gigo mane ochwal e report mar NADCO mano kamiti mane twak e weche mag thek e kinda Kenya Kwanza kod Azimio. Mago duto biro bedo ka twake ka achiel kod pogruok makoro nitiere duon bura mar Azimio. Bende sani mienjo nitiere malingling moko mabro bedo kwa ledho ne nyakwara Ramogi Ajong. Wach machielo mimul na in weche mag somo gi. Odhiambo manyoro bende na bolo wanga hang'e kata na Citizen TV weche mag gimanyien. Nanno ka skul moro jonyuol no dhi e sikul apa ni nitiere county mano ma Uasin Gishu. Wach ma bende neno mag skunde ma bende yudo grade D kata na jopuonjre mathoth ma bende yudo grade D. Ing'eni skunde no gidwaro mar mondo mi principal kata na jatend jopuonje skunde no thich oko. Ing'e nang'o miyo gocho ne kinde thuolo mar higni 7 skul no kosebedo katimo makare. Japuonjre mokwongo ne yudo grade mano mar D+. Ne gocho ni wow Sharon mokwongo koseyudo D+ to modo oyudo mag don koro en mana na gin gi karibu 17. Wach maleta ahinya en kaluwore kaka skul osebedo katimo gisebedo katimo maber. Ok en seyo ni koro kaluwore kod duoko kaka skunde mamoko kaka Roba gi mamoko nacho ni samoro gidwa duoko makare. Gin giwacho ni skul osebedo katimo marach higni gi higni ma ok mokwongo ma ok en mokwongo. Ka japuonjre mokwongo ten mana ng'at achiel muyudo D+, moko en D- gi E. En gino malit ahinya kaloro ni jonyuol tiyo gi pesa mang'eny ahinya ka gitero nyithindgi e skul. Kata kamano aparo ni nyithindo mariwore kod skund no onego bed ni ijiwo gi e yor somo mar mondo mi gisom makare. Ma en gima onego bed ni timo nonro kaloro ni ka en gino mosebedo katimore higa ka higa onego bed ni timo nonro tifwenyo ni ponono shida nitiere kanye tere kaka wanyalo tieke mar mondo mi ponono higa ni e page mar KCSE gitime maber ponono kata ng'ambo okuongo yude kata si. Aparo ni seyo en ne jopuonje gi jopuonje kaluwore gi jonyuol ma kamago. Kok mano bang' mano ang'ena dhi bedo kadonjo gi twak mokwongo e chenro mano mar piny. Okiny ma kawuono ga nambaka kaluwore kod tije mag bongsa kanyakla kod joting' ndai mago iluongo ni personal assistants kata mana nitie stewards gi mamoko. Mbaka ma kama wagoyo kaluwore gi monj ma bende notimne jofwambo gi moko kuom apisas mago mag kaduol mar Nakada. Mano paro neno dira mokadho e magawa moro mong'ere kaka Kettle House mantiere kaunti ma Nairobi. Dwaro ma kamano koro nomiyo okaw kang' mano mar puonjo bongsa. Gimbe ne wawinje ywak mar gi okiny makawuono. En okang' makare ahinya kalore ni bongsas go kopogore kata gi monjo jofwambo mane gitimo kaachiel kod apisas mawuok kaduol mana kada. Mano ne en gima rach ahinya. Tadira gichiwo arita makare kuonde magitiye kuonde tongona mopogore opogore magitiye. Kata kamano onego bed ni imedo lony margi mar tiegruok mar mondo mi gibede jogo maponono. Wanyalo wacho ni ichwang' margi ok bi mapiyo ahinya mar mondo mi girit jeyo makare kendo gipogre gigoje. Tadira Sharon bongsas gi kinenogi gin jogo mojengo gin jogo ma akia ni gichiemo kose giting'o chuma koro gijenga ahinya. Ng'eni king'e tisebed intimidated inyalo thali. Ok ne duto te samoro ng'iogi ang'e nikech thoth gi anano thoth bongsa ma samoro ang'eyo ma samoro bende aseneno kuonde romo mopogore opogore ananga mana ka gijengo to giwuotho mana ne gigar gibongiso nang'o miyo gigar kamano. Kata kamano mano mbaka ma Sharon biro bedo godo saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Kawuono en chieng' tich abich ka chieng' tich abich nyaka Ramogi Ajong pok waloko chenro kango chopo kanyo saa 2 nyaka saa 3 kango wabed kod ng'ejo thumbewa. Kawuono wabro bedo kod jathum mawero wende mag pako kaachiel kod dendo Nyasaye mar mondo mi kwachako chenro mokwongo mar higa ni Sharon waduok erokamano ne Nyasaye kuom tayowa to kendo walame mar mondo mi otelnwa e higa ni duto wachop kare mise magwa mwaketo piny e higa ni duto. Ma en gino makare ahinya. Wabro bedo kanyo kod jathum mano Fredo Mondi donge wabro bedo godo kanyo kochako saa 2 nyaka saa 3. Tok mano twadonjo e mbaka e chenro mar mbaka romo rowere pok wawe wuoko higa ni pod wantiere kod weche mag hera e mbui Sharon.
Weche mag hera mbui hangini mathoth oselosi ahinya waseneno sigana mosebedo e fwambo e mbui chakre juma mokalo. Jal mong'ere gi nying mar Matara ma bende osebedo kiseyo ni osebedo ka chocho ratiro mago mag nyidendi. To kata mana nyadendi ma bende koro iseyo ni nonego. Nitiere nyidendi mamoko ma bende koro osewuok kineno kaka ogwar ng'utgi ne osebedo koro mokodgi e mbui bang'e karen mana jala ma kotoro were. Ang'eni nitiere moko kuomu ma bende samoro oseyudo hera e mbui dak gi samoro chiegi awacho ni minodi kata mana wuonodi e yo makare. Jomoko ok dhine gi e yo makare. Omiyo kiny maka wuono ber kwaloso kotende kod hera mar mbui do's and don'ts wache mango kiromo gi ng'ato kata mana wachne mbui mane ne beni romo kode kanye aparo ni mana mbaka ma bende odhi bedo kwa cholo gi rowere ma bende samoro oseromo gi johera mag mbui gibro bedo ka ginyiso sigana nyakwa Ramogi Jong bende kik wawe oko nyakwa Ramogi Jong in bende ibro bedo kichwalo nwa pachi e mbaka makamae kalure ni magi gigo matimore nitiere kuonde tudruok mopogore opogore e mbui ma jomoko rome moko rumo e yo makare moko to ok dhi makare tango makelo magi okang mane makochopo to kori wacho ni agini aneno ka dhi marach we awera godo omicha kutudri kodwa kochakore sani yoronwa ote machuok e namba mar 36000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube bende wiki kwil godo ibiro yudowa Ramogi TV an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X TikTok kachiel kod Instagram ibiro yuda @joyceodur_. Nyakwa Ramogi Jong an bende antiere mbui ang'wen mano moriwo Facebook, X, antiere kanyo Instagram kanyakla kod TikTok. Duto te gi nying achiel mano mar Sharon Ong'aw. Bende kodo nyaka giko kaka pile nikech ma en rupenya mokwongo ed thundueche. Na huyo mtoto aliua hiyo watoto hauna hatia. Hata mama yenye hana mtoto hanaua na mtoto yake. Na nyinyi serikali mko. Tuna serikali area hii. Vile watu nauliwa kama umbwa na pengine hata maendeleo hakuna. Wan nyithindo 230 to nyithindo mosechopo e skul kae ndio kuchop kata 80. Makata king'iyo dundu gi magi miere ji lilo. We do not expect him to speak as if obeying of court orders is a favor that he's doing to the country. Or one of the grounds for impeachment is violation of the Constitution. Nyakwa Ramogi Jong dakika na pagario toksa pagario marukinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw chagi weche matimore gwenge mago mag Narok. Obila ma Narok omako ji 6 e ng'anyo mar tipo mano bagi gi jopiny e boma ma Narok ka kwedo nek mar surveyor moro mar lo manyonegi oko mar dalane mane gweng mar K24 gi ji moko ng'e. Obila ne othuthni mar temo keyo jong'anyogo mano dino nyaka ndara e odiochieng' mangima kendo rocho wuoth e apaya ma Narok ochomo Bomet. Ywaruok mar obila kod rawerego bende ne orocho chenro mamoko moriwo koda mago mag ohala mano chun mar mondo mi olor. Kotelnegi gi jajiw kwe e alworano Joshua Ole Kaputua giywak ni obila mar mondo mi ojiw arita kendo keto patrol mag neno ni rochruok mag arita kod nek mar ji ok otimre. Ambayo ilifanyika kwa ghafla bila mpangilio na bila watu wengi kujua kwamba itafanyika. Kama tungejua mapema, we would have prevented. So lazima tutipa tujue hawa watu ambao walimngojea na kumuua ni maneno ya shamba ama ni mambo mengine, because there could be so many causes ambazo sitaki kueneza before we get to the truth. Wale wenye manyumba huko tutafanya mkutano na wao, na pia tutahitaji landlords wote wawe na register ya tenants wenye wanakaa kwa hizo manyumba, because tumekundua kwamba kuna watu tenants ambao wanakaa kwa some of those houses hawaeleweki. Kopogore gi mano riwruok mar okinde LSK ochuga put moyiedhi mar okinde mondo non kaka jatend piny William Ruto oketho chik
kuom nyiso jotend migepe mage mondo kik luw chik mag doho ma bende doho nogolo mano mar chungo chenro mage mag dongruok. Jakom LSK Eric Theuri yango ni ponono ni doho oyango ni Ruto ne oketho chik mano nyalo miyo ithiche oko e apisi kaluwore gi chik. Jafamo marwa mar siasa Chris Awino lerono mathoth. Higa mar 2024 nenore kama dhi bedo malach ne jatend piny Dr. William Ruto bang' riwruok mar okinde pacho kae LSK chuogo aput moyiedhi mar okinde mar nono ka Ruto oketho katiba gino ma en mise moromo mar gole apisi. Jakom LSK Eric Theuri wacho ni ponono ni apurno oyango ni Ruto ne oketho chik kuom nyiso apisas mag sirikal mondo kik luw chik ma doho ogolo gibiro chwalo bura e doho mamalo. We have already put up a team of lawyers to look at this and say, and because the Constitution allows us to approach the High Court when there is a threat to violation of the Constitution, to consider whether the current scenario raises enough threats of violation of the Constitution for us to move to court and seek a declaration that the President has violated the Constitution. As you are all aware, one of the reasons or one of the grounds for impeachment is violation of the Constitution. LSK bende chano nyuando ute lamo kod riwruoge ma kedo ne ratich oganda e chenro mar chuno William Ruto mondo olu chik kendo owe donjore kod bad migawo mar doho. We are going to move this discussion into a broad-based coalition of like-minded civil societies. We are going to move this discussion to religious organizations so that we can all come together as one and say that the rule of man died with the old Constitution and that 14 years down the line we will not allow a rollback to those days when a president was autocratic and carried himself as if he is above the law. We are living in very dangerous times, both from executive excesses and other institutions. But we want to assure that we shall keep every institution in check without favor or without fear. Chenro mar chuno William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza mondo luw chik dhi chakore chieng' tich abich jumani e ng'anyo mamuol mar okinde e pacho kae mangima. We want to advise the president to dissuade him of this notion that he could be above the law or that whatever he wishes or whatever he wants should then guide what decisions the judiciary should give or what any other institution. He may get it in parliament, but he is not going to get it in the judiciary for as long as we are watching. And the reason why we are demonstrating is we want to let the whole world know, not just Kenya, that we advocate for the rule of law and we shall not allow anyone or any person, whether it's a president or a cabinet secretary or a member of parliament, to disrespect the court system. Because the moment you disrespect, people start disrespecting the rule of law, automatically we start falling into anarchy. LSK oramoni ok gibi mondo William Ruto oduok piny Kenya e telo mar agoko mane onenore kinde loch mar mosenindo Daniel Arap Moi. We have said in no uncertain terms that the president of this country is not above the law. And so therefore, we do not expect him to speak as if obeying of court orders is a favor that is doing to the country. It is a constitutional requirement. Jatend piny William Ruto to pod oniano ni ok obi dok chien e chung' mare ewi chenro mag dongruok ma owacho ni doho ne ochungo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajwang' jokanyo mag duol mochung' ne doho JSC omako chung' motegno ka kwedo josiasa kod jotelo mosebedo ka tudo bad migawono gi mibadhi ka gilose kaunti ma Migori. Giwacho ni onge neno mosepedhi manyiso ni jong'ad bura timo mibadhi kuom chungo chenro mag sirikal mane taro mar chik. Jafwambo marwa George Juma miyo lerno. Doho ma pacho ka osebedo ka yudo seyo kowuok kuom jodite piny owacho ka oten kod jatend piny Kenya William Ruto mawacho ne mibadhi koro kwako doho. Seyo mar mibadhi osekelo paro mopogore opogore ka kuom josiasa, okinde kod jokenya mamoko. If whatever you are litigating has merit, whether you are president, governor or anybody, take it to the court. If you are dissatisfied, you can appeal, or you can still find
other negotiated ways of having your dispute resolved. I think it's good for everybody. Moko kuom jokanye dul maram kaka doti e pacho kae ma ong'ere kaka Judicial Service Commission wach ni jogo maseyo doho ka otende kod mibadhi pok ochiwo neno mora mora ne commission mondo eka giyangi adieri. Yes, it is the mandate of the commission not necessarily to vet, but to look into the complaints or petitions that have been filed against judges. And if the commission is convinced that there is grounds, then we forward the same to the president to appoint a tribunal to investigate the judge and see if there are sufficient grounds for the removal of that judge. And we've been carrying out that mandate efficiently. Jang'ad bura Evelyn Olwande, mane otelo jokanyogo ma commission ni e kinde limbe margi e kaunti ma Migori, ne owacho ni josiasa osebedo mana ka wacho weche ma koni gi koni mago mag mibadhi ka dieri to koro yango tek. When you appear and say generally the judiciary is corrupt, the judges are corrupt, there is very little that we can do. We have structures that have been put in place by our constitution and our laws, which we ought to follow to ensure that if there are any corrupt judges, then they are brought to book. Governor ma Migori Chileko korka kore ne okoni josiasa mondo wedo thuolo mondo titije maonge buok. I think it's not good for I, as a litigant or a potential litigant, to make a broad statement accusing the judiciary. It will appear on the face of it that I'm attempting to intimidate the judiciary. E kinde limbe margi e county ma Migori Commission ni owacho ni gikore mar tiyo kod 10 counties mar medo gedo doho madhi ni koro ganda koro bedo kod yor e ratiro ka okale doho. We are working on how to allocate resources and including land. And we're engaging to see areas of partnership, areas where we can collaborate to enhance access to justice to the citizenry of the county and also of the Great Republic of Kenya. Judiciary is underfunded, and we need every actor to consider that. Nyaka sani county ma Migori ntiere mana kod doho 4 kende ka commission ma Judicial Service Commission wacho ni dwaro margi en ni sub-county ka sub-county se county ma Migori koro bedo kod doho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duond bura mar ODM koro kawo okang' mano mar timo lokruoge mag rieyo mano chenro mago mag yiero mag duond burano. Kachiel kuomgi en okengego en wuoyo oko bod matayo weche mag yiero. E ote moyangi kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, olero ni bod no odong' mana gi ji 2 kende, kendo ibiro tim yiero ne ji mamoko kaka yor tego. Mano kaka yor tego kendo tieko midhiero mokwako ODM e weche mag welo. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo lerno. En okang' ma duond bura mar ODM okawo mar tego duond burano kaluwore kod ywak ma jokanyo osebedo ka mboro ywak e wi kaka welo mag duond bura mar ODM itayo kod machienglo mathoth. Upon that review, it was also acknowledged that there were certain challenges with the structure and the workings of the board. That the structure that is top heavy at the national level has been found to be a bit overbearing, and that there is a desire and the feedback from the grassroots party leadership is that they would want greater involvement of the grassroots because of the presence of local knowledge at that particular level, and the desire for there to be as minimal interference as possible from the national level. Nyo wayalo bende kendo wang'ado ni duol mando chung ni yiero e od bura mar ODM, duol mar ODM miluongo ni National Elections Board wa oloko kendo kare kanyo koro waketo committee miluongo ni National Elections Coordinating Committee ma kod ji 3 kaka jokanyo kotelnegi kod Mikae Emily Awita. Kuom thuolo malach ODM osebedo kod lokruoge tend duond burano mano moting'o duol matayo yiero, duol mawinjo ng'ur kod ywak mag jokanyo mag duond burano ka gikoni mag weche momiyo tim lokruok mag demokrasia kod ratiro mag jokanyo. Ok anyal wacho ni welo mar ODM osebedo maber ahinya, okwan kod gimiluongo ni capacity kata chia matimo welo e yo ma ji paro ni watime Kenya mangima. To wasetemo matek ahinya mondo kuonde ma waparo ni wanyalo timo welo kaluwore kod kura ma jopiny wegi to wasetimo kamano. Kuonde ma bende waparo ni ka watiyo kod gimiluongo ni opinion poll mwayudo chia mar ji mpogore opogore wanyalo gwelo ji gimiluongo ni direct ticketing. Komiti maduong' mar ODM okelo chenro mag wuoyo bod matayo yiero
mosebedo kotelne kod Catherine Muma, masani en seneta mogwel Abdullahi Dirie kod Sentei Nchoe. Bura manyocho bagi kod kuku mar ODM kata kamano ng'ado mondo weji ariyo mondo med bedo kaka jokanyo mag bod moting'o Richard Tairo kod Emily Awita. Kalemo mar jakom bodno okaw kod Emily Awita. Komiti madieno bende owalo Beatrice School mawuok e kaunti ma Turkana kaka ng'at mar adek e kanyakla mar bodno matayo yiero. So the proposal is to have county election coordinators, 2 at each county, 1 man and 1 woman, who will be in charge of running elections. So, for instance, here in Nairobi, we will have 2 coordinators who will be in charge of running all elections, be it the party primaries or indeed the elections for party officials. Wan gi geno ni koro kamiti mwa keto ni dhi medo ber moloyo chenro mar welo chama mar ODM. ODM koro keto maine jiwo demokrasia yiero mag jotelo mag koro gwenge. Kasani chenro maketa put mabiro menyo yiero rang'eny mag kaunti bende omi pek. Giko ni luoro mag ndiko jokanyo bende ok nyal betie ka gidhi nyime. Yeah, because we have agreed that party primaries and elections within the party are internal matters. The coordinators will be identified from amongst members of ODM, just the way that previous election commissioners have been identified. They have to be people within the party who have been members of a party, who believe in the party, who understand the workings of a party, who have the best interests of a party at heart and have the capacity to be able to conduct elections. Oka par ni onego kele kibaji kata matin. Ni mokwongo Mikae Emily Awita kod Migosi Richard Tairo yanda ni abodo mokalo cha. Koro gin kod gimiluongo gi dho wagunda ni institutional memory. Ging'eyo kuma ande wa ae, ging'eyo kuma wantie to kod kama wadhi e bende. Jokodomo kajwango okang' mokaw kod duond bura mar ODM mar timo lokruok e duol kata kuku matayo yiero kanyakla kod welo mag duond bura biro yweyo wang' jogo mosebedo kamburo ywak e yo kaka itayo chenro mag yiero no koso kia wanyalo bede. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgojongo pogre gi mana mi weche mutendre kod somo. Nyako manyo Ramogi TV Holando midhiero mare ni sirikal oyiero ni skundi yawuoyi ma Lenana. Koro yudo resruok bang' kano miye thuolo mar donje skund nyiri mang'ia Girls e kaunti ma Siaya. Gloria Adhiambo ma jahigni 14 nyasi gando landore bang' ka barupe mar donje skund sekondar nyoyang ni noluonge skund yawuoyi ma Lenana. Gloria manyoto timo penj mare mar KCPA School manyal Gunga Primary kendo yudo max 389. Sani koro nyalo buonjo bang' board mar chenro mag somo e sirikal ma Siaya donjore wachno kendo manyo ni thuolo. Kamano ni director ma Siaya County kuom kelo wang'ia ka indigo mondo wakwa calling letter. Kata kobedo ni school pok ayudo to an geno kokalo kuome kod principal ma school ni anya yudo calling letter mang'ia ka. To kata kamano kata ka yudo calling letter mang'ia ka indigo to pod school fees onge go. Kata osiepe kata mana scholarship gi akwayo ni ka nitie ng'at ma nyalo afford mondo oyudna gimo matin tanyalo gone erokamano. So today, a team led by the DCC and our Sub-County Director of Education, Siaya Central, Mr. Saka, brought the girl so that she can be admitted to Nia Girls High School. What we have done is that I've placed a request to the ministry, which I know will be approved so that this girl can be absorbed in Nia Girls. This was a simple error which we are now correcting. The girl was captured as a male because the necessary corrections had not been done early during registration. And the girl, we have interacted with her and she's happy if she could get a chance at Nia Girls. So we hope that this will be sorted out within the shortest time. E kinde ma jopuonjre e skul tamo kuongo mar higani. Midhiero mienjo e skunde mamoko manyalo bedo ni pok oyudo omenda mag piny owacho osebedo ka chwalo ne skunde mago mag piny owacho e sama owinjore. Moko kuom jok mosebedo ka tero mwandu e skunde osedonjo ne skunde mopogore opogore wira ne koso chulo gopgi. Jotend skunde komachielo to seyo deko mar omenda michwalo ne skunde magiwacho ni pok ochopo negi. Skunde mag piny owacho osebedo ka yudore matek e lwet jok mosebedo ka tero negi mwandu e skunde.
wirani omenda ma ichwalo negi ok bichopo negi e saa mowinjore. Skunde mamoko osedonjnegi kuom koso chulo gope mag mwandu ma giseyudo. E doho ma Nyeri, doho mang'iyo buche matindo tindo osendiko buche 8 chakre tarik 1 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kama skunde osedonjnegi kuom koso chulo gopegi. Kuom ranyisi, kambi mong'ere kaka Ken Blessed Foods Limited nodhi e doho kendo donjo ne tend skund sekondar ma Watuka e dwe mar 9 mar higa mokalo. Kaluwore gi bura margi, gidwaro mondo ochulgi siling 600,000 kaluwore gi makate mana gitero e skundno. Bura makamano notieki ni skund sekondar ma Watuka ochulgi omenda no kidam. Chieng' tarik 21 mar dwe mar 9 mar higa mokalo, kambi mar Jowaka Food Stores nodonjo ne tend skund sekondar ma Kagonye kaluwore gi gowi mar siling milion 1.7 mana gitero godo chiemo e skundno e higa mar 2022. Negichopo e winjruok ni chudo makamano otim kapok ochopo chieng' tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mokalo. Buche mamoko bende luoro gedo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 13 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, tend skund sekondar mar Nyiri mana Rumoro nodonjnegi kuom koso chulo omenda maromo siling 800,000. Bura makamano donjnegi godo gi kambi mar gedo mar Bech Construction Limited. Bura makama doho nong'ado ni mondo nywand kaluwore ni nentiere bura maket kod mano mane kambi no nodonjonegi godo motelo. Bura machielo manotere doho mang'iyo buche matindo tindo ne en ndalo 2 mokalo, kama tend skund sekondar ma Nyiri ma Iriaini nodonjnegi gi Muiga K Hardware. Bura manodonjnegi godo tarik 8 mar dweni. Skul no wachore ni nitiere gi gowi mar 300,000 mar mwandu mopogore opogore manochiwnegi higa mar 2021. Bura makamano biluonga e mbele doho chieng' tarik 22 mar dweni e mbele jang'ad bura Evelyn Gaithuma. Skunde mamoko bende osedonjnegi e mbele doho madongo. Kuom ranyisi, chieng' tarik 25 mar dwe mar 10 mar higa mokalo, Blue Valley Enterprises nodonjo ne skund sekondar mar Nyiri ma Kamuthai kuom koso chulo gi siling milion 3,736,285. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino nochiwne orak mar gero od nindo, winjruok mana giketo chieng' tarik 28 mar dwe mar 12 mar higa mar 2020. Kaluwore gi oboke mantiere doho, kambino wacho ni skundno pok ochulo gi omenda moramora kaluwore gi winjruok mana gidonje. Komachielo, nenore ni tend skunde ok nyal timo gimoro amora mar chulo gopege. Kaluwore gi jakom mar jotend jopuonj skunde sekondar Kahi Indimuli mane loso e wang' jowi mar Citizen chieng' tich 2 mar otieno, skunde nigi midhiero mikelo gi deko mar omenda ma piny owacho chwalo negi. And therefore, as Kenya Secondary School Heads Association, we've been raising these concerns that why are we not factoring in all children? Because funding depends entirely on the number of children that have been captured on the NEMIS system. Skunde mamoko bende sani keto ting' makamano na jonyuol ma osebed kikawo pesa mathoth kuomgi mondo oumre magintiere godo. Wache mosebedo ka kelo bodhruok kuom jonyuol. Kupeleka watoto shule tulikuta kwamba kuna fee nyingine imeongezewa zaidi ile tulikuwa tunalipa. Na pia tumepata kuuliza walimu mkuu nini kunaendelea, akatuambia hiyo itakuwa inaketa mimi nashughulikia mambo ya chakula. Sababu maana yake wanasema serikali haijapeana senti zenye nafaa kwa ina release the mother ministry. So hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kama saizi kama ulikuwa unalipa shilingi 20,000 na kutoa ongezewa 3,000 juu. Sharon Ongao, Ramogi TV. Nyakoro mgajuanga gisigana manomotendre kod gope mathungo sikunde bende makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 33 tok saa 12 mar okinyi. Wakawiyo matin mabiro en nonro mar gazet mitayo kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik di mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Nyakwara
machiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelgo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile nyakora mogejo wacho ni kete manaka Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore karieng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi nyakora muga juang kamoro mora ma intiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi makawuono wanono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Antiere kae kod Sharon Ong'ao. Osekelo ni weche manyien. Koro wadwa mana lidho gazet mana mapiyo piyo mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo
ibed penya isom e yo makare. Sharon, kin gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono, in kaka jafwambo iparo ni gazet mane manyalo usore ahinya to nikech ang'o? An kaka jafwambo anyalo wacho ni gazet mar The Standard nyalo usore. Ing'e nikech ang'o? Nikech weche mag somo en weche mabende osebedo katimore e jumani chakre wuok tich pile ka pile wakelo nyakwaram gajwang' weche motendre kod somo. Omiyo gazet mar The Standard wacho kaka idwa gundh kata idwa tim renovation ne kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi ka, mabende noger e higa mar 1907 higni gini 117 chakre ne State House ger. Daily Nation tano mna komulo weche motendre kod somo achiedh nade mabende jopuonje mago mag skunde mag sekondar ma adundo osebedo kakale. Tang'ini weche makamagi osebedo kwa kelo kinde ka kinde. Koro mae wach manyien e jumani. Aya, gazede gi duto benano ka omunyo omenyo weche mag siasa odiochieng' makawuono. Duto nyakwaram Gajwang' bende wabro bedo kwa lidho ni achiel ka achiel okinyi makawuono. Adwa ni wachak ayanga kod gazet mar The Standard. Wang'iyane ni to en wach mane ma gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. To mana kaka Sharon osewacho ni kar jot mano mar jatend piny Kenya buore Nairobi ka mano State House. Nyaka sani koro ndike ka ni facelift for the 117 years old State House. Matene ni State House osebedo kuom thuolo mar higni 117. Kata kamani wacho kae ni kuom thuolo mar dweche 2 mabiro jatend piny Kenya William Ruto obiro bedo ka otiyo kata obedo e State House mopogore opogore mayudore e counties moko e pacho kae. Ka bendi wacho kae ni thothne osebedo ka entiere e State House mano mar Nakuru ka achiel kod mano ma Eldoret kama bende osebedo kobede ka Medusa ma onego bed ni loso mano State House kata guondho sura mar State House. Nyaka sani koro wacho ni pono nitiere structures moko kacha mosebedo kuom higni mang'eny, higni 117 nyaka sani ng'eny ahinya. Koro wacho ni oken gino maber ka gimedo dak kanyo pono nyalo kelo negi achiedh nade makoni kod kocha. Aparo ni kotende kod ma giniore mabende jopiny gombo winjo en ni ka itimo ne lokruok makoni kod kocha odhi ka omenda maromo nade mano mar osuru ma in Joyce Oduoran Sharon Ong'aw gi nyakwaram Gajwang' osebedo kata mna kagolo nikech wang'e ni chenro to opogore. Kata kamano higni mabende nogere State House en higni buora 117 kata mna odi Joyce Oduoran ng'ene ok nyal dak e kind thuolo mar higni 117 duto te kapok itimo lokruok makoni kod kocha. Jotend pinje koro mar 5 mabende koro dak e kar jot mano mar State House. Kata kamano nyaka sani nyiso ni State House buore Nairobi ka oselor. Emomiyo ni kinde mosekalo waseno jatend piny Kenya katimo wuodhe e counties mopogore. Kuom ranyisi kano chiwo ote mago mar hawi makare ne oganda mapacho kaka gichako higani. Doneno kano time mana Nakuru. Sani kolose mane gwenge mago mag Uasin Gishu. Nonene gwenge mag Eldoret mang'eny. Ben wang'e ni gintiere gi State Lodge e gwenge makono. Kara mane momiyo kata kinde mane lando duoko mago mag KCSE noterne mane kar jot mare mayudore mano e boma ma Eldoret e county ma Uasin Gishu. Wach makamano Sharon anno komi peke it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. It gazet mar 2 kanyo jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane odonje telo nowacho ni ne nitiere omenda maderom $2 billion monego beni tiyo godo e gero manyien mano State House mabore Nairobi ka. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni oyo pesa no ng'eny ahinya ok wanyal tiyo godo to gisani ma pinya ok dhi e yo makare. We watim ang'o? We watim ne renovation kata wagundhe sura mare mano nyalo miyo ponono wakano pesa machielo ok ni $2 billion te waketo mar mondo mi oger kama chielo manyien. Mana kamano we warit nena ni okang' makama bro bedo kadhi nade kata kamano jatend piny kinde go mabende koro osebedo kolimo gwenge mopogore kata bed ni onge kar jot mare. Akeni sani koro wach ni ponono ni jotend pinje mowuok e pinje ma ok obiro gidhiro moko de kanyo ibro tergi mana Nakuru samoro kata na Sagana State Lodge koso koro gichungo limbe mago mag jodito mopogore mabende timo limbe pacho ka thuolo makare makoro miye bende otiye orome gi jopiny kane ntiere gwenge mag Eldoret neno kanyo kotimo chenro mago mag affordable housing. Katika mano yuak bende wasenene counties mopogore kaka Kakamega mabende ute osebedi kimuko. Katika mano nego bende ginyiso wani omenda maromadi mabende bro bedi kitimo godo renovation mane kar jot mar jatend. Ang'eni mago maleng' ma wan kaka jofombo bro bedo ka wanono mar mondo mi wamenye nyakwaram Gajwang'. Kapod wang'iyo mana ite mokwongo mano mar gazedni mar The Standard kalone ni ite mokwongo kanyo kwa nyalo mana ng'iyo piny weche mamoko ma omi pek kwa nyalo mana dhi it gazet makamano bang'e
Nitiere weche mag siasa mabendo mipek kanyo kata kama adwa ni wadhi it gazet mar adek. Nitiere wach mag gazet ni mano mar The Standard omenyo kanyo weche mag somo. Nyaka sani koro nitiere skunde mopogore opogore mabende nyaka sani koro osewuok oko ka ywak matamra gi nono ni wayudo di e penj mar KCSE to kaluwore kod duoko mwasebedo kwa yudo e penj mamoko mano wasetimo higa oken kare. Wantiere kanyo kod ranyisi mag skunde mopogore opogore. Moro kanyo nitiere county ma Migori to moro kanyo nitiere county ma Homa Bay. Skunde makoro ywak matamra gi nono Sharon. Skunde ywak to skunde mopogore opogore, counties bende mopogore opogore mana kaka iwacho. To bende buoko bende nomako kata mana jopiny nyaka jatend migomo mochung' weche mag somo nogo. Nikech kata mana kopogore kata mana gi dini neno kata mana kwan mag jopuonjre ma bende ne yudo grade E mano KCSE mar higa mokalo. Maloyo 48,000 e penj mar KCSE ne yudo grade mar E. Kata kamano kwa grade mag D, wang'eni skul achiel kuomgi en mano mantiere county ma Migori mong'ere kaka Oruba Boys, ma bende jopuonjre ariyo kende mano yudo C- modong' en mana D gi E. Kopogre gi Oruba Boys bende nitie skul moro bende gwenge mag Nyanza. Oruba Boys ne kwarom ga jong nitiere county ma Migori. Nitiere skul moro bende gwenge mag Nyanza mano e county ma Homa Bay miluongo ni Kowidi Secondary. Gin bende na giywak matamre gi nono ka bende giwacho ni duoko ma bende na giyudo ok en duoko gi kendo gidwaro duoko mare. Ginyalo paro skul sekondar ma Oruba yawuoyigo kana nyiso migomo mochung' weche mag somo mondo ng'e chal mar penj ma kamano. Atene skul mano skund sekondari mano mar Kowidi Mixed Secondary School. Nitiere kwan jopuonjre 30 mano yudo grade mar E e somo no mar kwano. To kopogore gi mano, wanyalo wacho ni giduto ne giyudo D e duoko mag penj mag KCSE. Gino makoro japuonj maduong' mar skul no mano Paulo Kombo. Nyaka sani koro wacho ni onego bed ni timo nonro matut kotudore kod duoko makamago. Mago duoko gitamre ka giwacho ni oyo mago ok duoko mago. To kopod wantiere it gazet mar adek kanyo Sharon, mana weche mapod otudore kod weche mag somo piny kanyo. Nitiere wach malit mabende ne otimore. Nitiere nyathi skul moro mabende ne oyudi kowito ngimane to no yude e class mano nen japuonjre mano mar Mogoyet Primary School mayudore Kimini e county mar Trans Nzoia. Ka bende japuonjre no en japuonjre mano timo penj mar grade 6 to nosebedo kolal kuom thuolo mar dweche 2 mano tok timo penj mare mar KPSEA. No yude class ka koro dende kata ringre ne top. Gino mabende jopuonjre no chich ka koro giwinjo tik marach kata harufu moro madum marach. E kinde makoro kane gitimo nonro to giyudo ringre mar nyathine class. Penjo en ni ponono ang'o mano timre ne kata kamano wach ni biro bed kitimo nonro. Ingini nonro biro bed kitimo to kata kamano kana somo sigana ne en sigana mabende no mako wang'a. Nikech king'eni thuolo mar dweche 2 en thuolo mabende jopuonjre osebede yweyo. Manyiso ni chakre ne gitim penj mar KPSEA nyathino kane olala nikech wachore ni nolala tok penj mano mar KPSEA. Mana ni jonyuol mage bende noko ka okang' mano mar dhi chiwo report ka obila nikech obila naneno kanyo mano ma Kiminino CPD John Ondeti nacho ni jonyuol noko chiwo report e stesend obila ni nyargi ne olala. Ingeni samoro ka nyari olala nitie kaka inyalo dhiti omi obi namba obila nyalo bende konyo e timo fuaro ni nyadendi no ni kanye. Kata kamano skunde koro kana yepo nyithindo kadok e kilese jopuonje koro winjo mana harufu moro madung' marach. Bang'e ka gitimo nonro to giyudo nyathi manyako en nyadendi moro ma jahigni 12 manyinge Triza Naliaka. Koro giyudo ringre mare kanyo koto. Ang'eni OCPD mano ma Kiminino wacho ni obila osechako timo nonro. Kata kamano magi kinde mabende be wajiwo jonyuol. Nyathini kolal pok inene kata mana kuom seche mohew kata wach ni 4 idhi chiwo report makamano iro obila. Wacho ni wedege bende noko chiwo report makamano. En gino malit ahinya kendo wach makamano koro miyo olor skul makamano kalore ni nyaka sani koro nyaka ponono tim gino milungo kanyo kod dongere ni fumigation kalore kod tik marach mabende ne nitiere skulno ka skulno olori nyaka chieng' wuok tich mano juma manyien. Kata kamano nego be ni timo nonro matut mar mondo mi familia mar nyadendi no mowito ngimane nyathi matin malich oyud ratiro margi ponono ging'e anene to ang'o mano kelo tho mar nyathi. Git gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono nyakora mogia jong jatend piny Kenya William Ruto ne oromo kod MCAs mago mag duond bura mar Jubilee mano ikine mabende ne oromo kod mamoko 120 mago mag UDA. Kata kamano moko mag Jubilee bende noromo kod gi. Nitiere jogo ma otenore kod ka serikal mapuoyo okang' makamano. Giwacho ni mano en okang' ma jatend piny Kenya goyo
mar mondo mi oriw jo Kenya duto kanyakla, kata kamano jomoko to seye. Ang'e magi ma weche mag siasa kinde ma bende koro romo gi kweth mano MCAs mawuok e kweth mar UDA to chako romo gi moko mawuok e kweth mar Jubilee. Wang'e duond bura mar Jubilee moko kuom jod bura mag gi nitiere kweth mano mar Azimio, moko bende koro nobarore gi Azimio nitiere kweth mano mar Kenya Kwanza. Nanene romo maket kod mano bende jod bura mogwel Sabina Chege nitiere kanyo, naneno kanyo jaod bura mano Maiyala Kanini Kega bende nochopo e romo makamano. Koro dibed notemo sero moko kuom josiasa mawuok e duond bura mar Jubilee koso nang'o, nikech duond bura mar Jubilee gin nyaka gi sani wasedno pogruok mano mar siasa ma bende gintiere godo chutho to mano mar telo e duond bura no. Nyaka sani amano jaod bura mogwela mano Sabina Chege ma bende koro nyaka sani nitiere lemo moro mondusne e duond bura mano mar Jubilee. Nyaka sani koro wacho ni gin kaka jotelo mago mag duond bura mar Jubilee giseyie mar tiyo kod sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo mi gichwal agenda mag dongruok. Kata kamano sigana makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo achiel kachiel e it gazet mar 4 mano mar gazedni mar The Standard. Sharon kodhi mana mbele mapiyo piyo kose nitiere wach moro mida wacho kanyo. Na medo mana ni romo makamano bende notime kar jote mano mar jatend piny mano mantiere kaunti ma Nakuru. Kanyo be makoro rombe dhiye. Koro gol rombe Nairobi itero Nakuru. Kata mana kuma jatend Kenya biro bede. Kentiere Kisumu tero gi Kisumu State Lodge kacha. Kentiere gwenge mopogore. Be paro na Sharon bigeni mae bende thuolo makare makoro jatend piny Kenya nyalo kata dhie kaunti ma Kisumu. Kaluwore ni sani kikop keta ni gik moko te otime kaunti ma Nakuru. Olime nyaka gwenge mamoko kata Eldoret. Olim Kisumu, olim Mombasa. Mar mondo mi wane ko wuotho State Lodges mopogore mayudore pacho kae kikowe moko tenge. Mano konono dweche ariyo. To ngin jatend piny Kenya wuotho koro we wariti. Aya, adwa no adhi mbele it gazet mar 6. Mano bende na chiel kuom weche ma bende gazet ni mar The Standard no menyo e it gazet mokwongo. Nyaka sani koro wang'e ni NADCO mano kamiti mar NADCO. Kamiti ma bende ne ochuogi mar mondo mi otwagi mano kamiti mano kelo kanyakla jo Kenya Kwanza kaachiel kod jo Azimio. Negi twak mar mondo mi githeg jo Kenya kopogore ng'anyo mane waneno higa mokalo. Nitiere report mane gichwalo, report makamano. Nyaka sani koro jaod bura ma Ugunja ma bende jatend jogo manok e od bura. Sani koro wacho ni report makamano biro bedo ka dhi od bura kacha. Kose dhi od bura tibiro bed ka ikete e tim ka od bura osekale. Nikech ang'eni nek beni chwale od bura mano maduong' kanyakla kod mano mar Senate. To report mar NADCO ni osebedo kata mnaka kelo achiedh nade pogruok mar paro e kin jotelo mantiere duond bura. Kata nwach ni kweth mano mar Azimio. Inyalo paro Eugene Wamalwa ma bende ne achiel kuom jogo eko ma bende nantiere committee mano e kinde ma bende nitimo twak mar the. Kendo wuon wacho ni oketo sei mare e report mano mar NADCO. Waseneno kata mna Martha Karua jatend duond bura mano mar NAK Kenya ma bende nowuok oko ka seyo report makamano ka bende wacho ni kinde ma bende Azimio na nitiere oko e kinde ma bende nagi ng'anyo mano kaluwore kod pek mar ngima. Ne wacho ni report mar NADCO makama ok giyie godo. Sani koro waneno kanyo jatend jogo eko manok e od bura kata mna jod bura manok e od bura maduong' Opiyo Wandayi. Wacho ni gitemo mano mar chwale mar neno ni report makamago okadhi. Magi moko kuom weche ma bende waluwo ma bende wang'eni nyalo bedo gi dongruok mopogore. Wach makamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 6 mano mar gazedni mar The Standard. It gazet mar 8 bende na achiel kuom weche mag gazet mar The Standard no menyo it gazet mokwongo kinyi makawuono. Nyaka sani koro nitiere pogruok matin manenore riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani koro Martha Karua kaachiel kod Jeremiah Kioni. Martha Karua en jatend duond bura mano mar NAK Kenya. Jeremiah Kioni en jagoro mar duond bura mar Jubilee. Nyaka sani koro giseyo Kalonzo ni Kalonzo kinde duto koloso to loso kotudore kod kweth mano mar Kamwene ma bende wang'eyo ni olosi kod jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Koro giseyo Kalonzo Musyoka na ng'o momiyo wach Kamwene ni odwa bedo mamit ahinya dhogi e kinde miloso. Magi e moko kuom pogruok moneno e Azimio gi sani. Ing'eni riwruok mar Kamwene ni en riwruok ma bende nochuoga higa mokalo. Riwruok ma bende nochuo kod moko kuom jotelo ahinya mawuok e kweth mar Azimio mawuok e gwenge mago mag Masai. Wacho ni God Kenya. Kata kamano Kalonzo bende koro iseyo ka gi jatend duond bura mano mar NAK Kenya kanyakla kod Jeremiah Kioni. Mana ka isewacho ni nang'o ni kinde duto koloso ten mana wach Kamwene. Tingi nyalo bedo kamano nikech Kalonzo nogono dongen ma bende nosewacho ni yiero mar higa mar 2027 obro bedo e debe. Wacho ni obro bedo
obro bedo kokedo gi jogwek ma bende po nono bro bedo ka chung e kom mar jatend piny. Ang'eni wach ma kama osebedo ka kelo pogruok e kindgi ma bende jomoko nyalo wacho ni kelo pogruok e kweth mano mar Azimio. Sharon mitantiere wach machielo momako wang'ie gazedni mano mar The Standard kapok wakete tenge wamula ne Daily Nation mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Ang'eni thuolo nyalo bedo ni orumo to wach mano omako wang'a nitiere machinglo moro e ite mar 16. An aluonge ga ni Ondiek, kae na iluongo nang'o? En Ondiek. En Ondiek. Onge gi nying moro. Ok apar. Aya, koro gazet mar The Standard wacho ka miyowa paro makare nikech wang'e nitiere gwenge mago makaluo ma bende samoro Ondiek thago. Chon kara chonyo kanjera na nitiere ondiege moko tinde to aneno ka koro gidok chien nikech bunge bende neno ka ji inyuolo to ji gedo koro bunge dok chien. Koro wacho ni kapo nono ni romo gi Ondiek achino diche maka wuoni rom gondiek maka luore gi machinglo maka keke renge nikech ondiek ing'e nyalo ka chako chami kata gi badi kata gi tiendi ni wuoyo gi ondiek kuom ranyisi ng'ani koro wuoyo gi ondiek nyise ni bwana Fisi how are you hii Rutonomics inakupeleka aje ayu angry koro kiromo gi ondiek odiche maka wuon mane penjo mi penje mar mondo mi ondiek kik cham kore buogi akeni mabe nyalo timore Joyce. Onyal Sharon bingeni adire. Wate manene odira ni wadhi KWS odwa manyo ndiegi. Anto kada temo nikech kalore ni ang'e ni aluor. Ok anyal chuga no ndiek ng'iya to ni koro wang'iyore ni koro nyiso ndiek ni ni koro anan gangari ok aluor. Ok onego bed ni buok. To bende wacho ni onego bed ni chung mondi to kochopo sama to koro inyalo buoge kigoyo koko mar mondo mi ene moring to inti chung. Kata kamano ka koro ondiek osefwenyo ni koro kiluor. Anto wachno pod ichicha Sharon. Kata kamano nyakwara muge jo gazeti mar The Standard nitiere kod it gazeti ma iye odiochieng' ma kawuono mano mar The Pulse weche mag tuke bende nitiere toke kanyo ndika ni the A to Z of Africa Cup of Nations mano mar 2023 weche makamago nitiere it gazet mogik mano mar gazedni mar The Standard inyalo dhi nyiewo ibed pinya isome yo makara adwa nwamula ne Daily Nation bende mapiyo piyo kwa nyalo mana yudo gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wang'ia ni to enang'o ma gazet mar Daily Nation omenyo mana kaka ineno kanya kwara mugia juang nyaka sani kori wacho kae ni skunde mag sekondar ma Adundo mago junior secondary schools in trouble again mano kaluore kod midhiero mopogore opogore mosebedo ka kwako mano somo e skunde mag sekondar ma Adundo. Nitiere weche mopogore opogore ma bende oket kae nitiere weche go mag nok mar jopuonje tich wantiere kod weche ma otenore kod tieko syllabus kaachiel kod sibling rivalry masani koro neno kacha kwang'io weche mag staffing wanyaka sani wang'eyo ni nitiere nok mano mar jopuonje mapuonjo skunde mag sekondar ma Adundo mago mag JSS kata kamano TSC no sesingo ni nitiere jopuonje moko monego bed ni ndike tich Sharon. Mana kamano ineno kanyo nok mar jopuonje skunde mag sekondar ma Adundo ineno kanyo ka en 42,000 mano kwan mang'eny ahinya. Kopogore gi mano syllabus bende waneno ka CBC nodwoko chien kwan mag subjects moko bende ne orew kata kamano nitiere ywak ni ne jogweko ma bende timo chapa mago mag textbooks nikech giwacho ni textbooks pok olosi kata mna pok ogo chapa yo makare tigeni magi duto te timore ka higa mokalo inyalo paro lai mar somo mar CBC no sechako ma higa mar 2 ang'o ma dibed ni timore higa mokalo nyithindo noko somo makare na nitiere achiedh nade market kod mano higa ni bende neno kochako sibling rivalry nitiere interns mago mabende mag jopuonje mabende nondiki e JSS koro gineno ni gin gimbi moloyo jopuonje mag primary koro emomiyo ni nitiere kaka mna kaka gi ok giwinjore yo makare to giwinjore Sharon kaluore ni gini chulo gi pesa matin koro giwinjo ni tichulo mang'eny mane gima koro kelo ponono sibling rivalry kata wanyalo wacho ni ponono na gwandruok matin mantiere kinda owete wang'e ni giduto gipuonjo kata wang'e ni JSS nitiere primary school matinde ni gipuonjo e lwasi achiel ponono kata staff room gibede staff room achiel ponono kata koted nyoyo kacha to gichamo gi duto ka en gi nyuka gichamo gi duto to koro kodoko korka giko osara kata giko mar dwe to jowete gigi yudo omenda mabup gin to giyudo omenda matin mane gimomiyo ponono wang'o igi wach makamano anno komipeke it gazet mar 6 mano mar gazedni mar Daily Nation obro bedo ka wanone bende tigini weche motenore kod somo gi ok bi rumo ahinya achiedh nade mabende skunde mag JSS yudo ok bi rumo nyaka ndik jopuonje ok bi rumo nyaka jopuonje timnegi tiegruok ok bi rumo nyaka achiedh nade motenore kod omenda michwalo nikech magi gin weche madongore kinde ka kinde kuom ranyisi neno kata na malo kanyo ka bende piny owacho no singo mano mar gero kilese mago mag grade 9 higa mabiro
to higa mabiro en 2025 manyiso ni higa ni pod nitiere achiedh nade maket kod mano kwan jopuonjre bende medre. To Sharon bing'e ni gwenyruok biro kaluwore ni kinde mane en jatend migawo mar somo mosenindo mano Magoha e kinde mane ochwalo somo kata temo dhiro mar mondo mi oket tim somo mar CBC ne oger klase mag CBC kata mag junior secondary schools e skunde mag sekondar. Sani to koro nosewach ni nyithindo gi tinda ahinya we gidong' e primary. Koro primary ka ema onge kilese. Skunde mag sekondari mano seger kilese go ponono ok tim gimoro amora to menda no setiyo. Magi mana ketho omenda kendo kaluwore ni noseger kilese ma kamago koro ponono chunga onge joma tiyo godo. Weche somo tek. Nyakram na paro report mar Aput ma bende osebedo ka timo nonro mano mar lai mar somo. Doneno ka governors bende nokwedo. Manyiso ni tin gibed ni gidok e drawing board koso nanga. Ng'ene chied nadi motende kod weche mag somo wabiro bedo kwa menyo ne gi kinde kaka TV mar Ramogi. Adon wadhi e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 be naneno ka en wach momenya kwanyalo mana ng'iyo malo kae gin weche mabende nomenya e gazeti ma Daily Nation nyaka sani ondika ni a peek into the thrilling but risky life of a bouncer. They are common in political events and nightclubs. Magi bongsa walonge ni bongesa kose bongsa makoro nitiere kuonde mopogore kinde mag siasa gitimo na to gin jogo mojenga ahinya. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazeti ma Daily Nation. Sharon Joyce odiochieng' manyoro kana keto post e mbui ni okinyi makawuono biro bedo gi moko kuom bongsa e pacho ka ng'ato nyisa ni gi dholuo luong ni bongsa iluongo gi ni sangwenya macho na to karakia dholuo ken nyakoro mge jwa gin bounce iluongo nade wan luongo ni bongsa jomoko ni sangwenya moko ni men in black naneno ka gwenge mamoko bende luongo gi ni champe adhi bedo kod gi biro bedo ka gibongiso nying gi hieni gi dholuo waluongi nang'o waluongi ni sangwenya waluongi ni bongsa kose waluongi gi nying machielo no kata kamano no ka sigana ni mano mar gazeti ma Daily Nation ondiko kae sigana yo makare ka bende nyaka sani koro serikal bende sani koro wacho ni onge ng'ata ma bende ibiro yiene mar mondo mi ochwal arita e yo makende gino miluongo kanyo kod dongere ni private services nyaka ibed kod tiegruok kata nyaka dadhogi yo makare to bende nyaka ibed registered mar mondo mi oyieni mar mondo mi ibed bouncer e pacho kae. Wang'eyo ni nitiere masira ma bende notimore gino mapono nang'eyo ni sigana makamae sani koro osebed ka imenyo matut ahinya bouncers ma bende nomonjo jofwambo kaachiel kod apisas kaduol makedo kod yedhe man mero ji e pacho ka nakada gino momiyo nyaka sani koro nyaka puodh bouncer mar mondo mi ponono nitiere tiegruok mibiro bed kitimonegi kaachiel kod miyo gi license mar mondo mi ng'ata kik chiwa gokinyi to wacho ni an aneno ka jengo wadhi abed bouncer. Itoni ineno kisemako chuma koro to nang'o meni nyaka ibeda ni in ng'at man gi del koso nang'o nyaka ibed ng'ama nigi del Sharon nikech thothne wang'e ni gitiyo kuonde mag tongona to kuonde mag tongona kacha Sharon ng'ato kosetiyo kod gino ma mero ji ma ponono koro pache ok ni kare onyalo gombo mar mondo mi ponono okel tulo moro to ng'eni ng'amo jengo nyalo tingi to witi oko apa ni mane momiyo koro nyaka ibed ng'amo tegno kinyono ground to nyono matek ok ng'at mayom ma kosedhire ne eteselwar kata kamano okiny makawuono mane ngima mag bongsa zabro bedo kwalero nyakor Mgajwang wadhi bedo gi bongsa mani county ma Kisumu kanyakla kod county ma Nairobi gin bende ginyiswa chiedh nade ma bende gisebedo ka gikadhe kopogore gi mano bende sigana makama omeny kaluwore bende gi masira moro ma bende notimore gwenge mag Masawa mani county ma Busia kama jogo eko ma bende liko ni bongsa nonego chuo auchiel iwacho ni in a record of 10 minutes wach moro ma bende notimore e yo mok ni kara nyinge gi bende neno kanoket kanyo Philip Kwach William Omondi gi mamoko ma bende no nyaka sani bende bouncers kwanyalo mana ng'iyo gino ma bende bouncers wacho kaluwore kod gazeti mar Daily Nation nyaka sani koro giwacho kae ni ka sirikal dwaro mar mondo mi kata kamano podi ok wanya yudo gazeti no makare giwacho kae ni ka sirikal dwaro mar mondo mi onyienwa yo makare to nyaka koro gi recognize wakata gi rwakwa weche mopogore mago moriwo nyaka kuonde mopogore moriwo nyaka od bura ka koro bouncers gidwaro ni gin bende nyaka koro gibed kata nyaka od bura kacha mar mondo mi koro giwach ni koro wan waseyie ni serikal koro puodhowa e yo makare mano kaluwore kod Joshua Ayugi ma nyalo bedo ni en achiel kuom bouncers e pacho kae kata
mano be penjo. Ponono gidhi bedo ni girito, gin bende gin e dhood bura kacha gichwalo security. Ponono kantiere jaod bura ma ok dhi makare, tinyalo ting'e leple. Dwaro opogore paro bende opogore mana ka duonde mopogore bende gintiere gi dwaro margi. Gino maro ni piny owacho nyalo miyo gi it mano mar neno nikech bende ko ine ng'ato wacho ni odwaro bedo nyimo od bura kacha samoro nitiere dwaro arita makare bende nyaka nya nikech bende wang'eni jood bura mopogore bende jawuotho gi bongsa koso ng'eni nitie bongsa to nitiere jating' ndai mago PAs bende waseneno jotelo mopogore ma bende nitiere jotelo bende kodhi e functions kata mana nyasi mopogore dong sen nyaka bongsas nyasi mopogore kata gwenge. Bonsas montiere godo ma ibro bedo godo kinyi makawuono bro bedo ka ng'iswa ni gitiyo kuonde kaka mage mar mondo mi ponono seyo mosebed kiseyo gi ni ponono gihinyo ji oruma. Bathe kanyo Sharon, it gazette mar adek mano mar gazeni ma Daily Nation bende nitiere sigana moro ma bende nomako jo Kenya gi buoka. Nitiere achich moro ma bende oyang' nyinge kaka John Matara. Nyaka sani kori wacho kae ni Matara biro bedo e tesend obila kuom thuolo mar ndalo 14 e kinde ma bende podi timo nonro en achich ma bende itudo kod neka mano mar nyadendi Scarlett Wahu ma jahigni 26 ma bende ne onegi e yo malit ahinya e kar tongona moro ok nen kar tongona en Airbnb. Iwacho ni inyalo wache Airbnb gini ginyalo luong kata ni od koyugi jok mohero kata kamano mae wach ma bende inyalo paro chenro mar mbaka romo kiny makawuono wadhi loso gi rowere kaluwore kod dating online hera e mbui. Aparo ni mena achiel kuom awacho ni weche ma bende notimore malit juma mokalo ka bende nyadendi ma bende ong'ere kaka Wahu nyadendi mantiere mana gi higni 26 koro jal makama noyie ing'eni wach John Matara ma jahigni 34 noyie mowacho ni nochuo Wahu gi pala to nowacho ni nochuoe mane tiende en nokonege. Ang'eni ni wach makama nonro mare pod dhi nyime we warita na doho kaka biro bedo ka ng'ado e kinde thuolo mar ndalo 14 ka bende pod itimo nonro. Adono dhi it gazette mar 4 mano mar gazette ma Daily Nation gino ma bende jatend piny Kenya sani wacho nyaka sani wang'eyo ni jo Kenya osebedo ka ywak matamra gi nono kalure kod usuru ma kinde ka kinde ijuogo jo piny. Nyaka sani nitiere mano mar NSSF ma bende wacho ni biro bed ka ing'ado atamala 6 mano mar osara mar jo Kenya. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chike ma bende gisebedo ka giketo piny ema sani koro osegolo piny Kenya e bugo mar gope mopogore ondike ka yo makare ni debt danger ni sani koro Kenya onge bugo mano mar gowi kalure kod chike mahinyo jo piny moseketo to chike makamago Sharon wang'o ni gin maga juogo usuru mamalo jo Kenya ywak serikal to wacho ni koro wan kuma ber. Ing'eni Kenya jatend piny Kenya wacho ni Kenya is out of danger to jo piny mag Kenya to nie danger mano nyiso nang'o NSSF Joyce nyalo koro mna paro higa mokalo kata mna kinde thuolo mosekalo NSSF osebed ka ing'ado siling 200 sani osebed king'ado omenda mag thoth luwore go sara ma bende ng'ato yudo ni neno kendo milome moro ni mosebed medruok mag ng'eto mag NSSF mosebed king'adi idwa chak imedo moro kendo e wiye to japiny wacho ni painful policies have taken Kenya out of danger. Nang'o miyo ni nengo mag chiemo pod ni mana malo nang'o miyo ni king'iyo kata mana nengo mag wuoth pod ni malo kawuono en chieng' tarik 12 warito chieng' tarik 14 onyiswa nengo mag modhi manyien biro bedadi obro bedo koidho kose bro bedo kolwar kocho ne piny Kenya is out of danger nek beni japiny bende winjo wega ahinya nyaka luore kod osuru ok ni medo osuru e osara achiel cha to pod services to reach. Sharon kwang'iyo kanyo gino ma jatend piny bende wacho nyaka sani koro wacho kae ni ponono gi kia kata ok ging'eyo yo makare gino ma bende jogo ma ok ondike tich kale kachiel kod nengo mamalo mar thieth e pacho kae ka bende wacho kae ni nyaka sani koro adwa singonu ni chenro mopogore ma bende antiere godo biro dhi mbele kaka osechani ponono chenro makamage mokete geno margi ni biro kelo fungro to wang'e ni Sharon chenro molose achiel kuom gen mar gero udi manengo gi yot ma bende jo Kenya mathoth pesani to pod ibro nyiewo koseger gi pesani ming'adi cha to pod ibro nyiewo udigi to en kata mana guarantee ni bro yudogi to en mana singo makinde ka kinde singo koro mar thieth ni bro bedo e yo makare en singo mar thieth to kona ta malaria 2.7 cha bende ochiegni ng'ade osara ni achiel cha ma bende pod idwa med nyaka ng'ado medruok mag osuru mar NSSF. Aparo japiny nego dhi mana gi slogan mare kusema na kutenda. Owesengonwa to wane
timbe donge. Onego beni waneno to magi duto nowache kinde mabende ne oromo kod MCAs mago mag Jubilee Party mabende wasewache gazet mar The Standard ka koro onyisogi kata kwayogi mar mondo mi osir lwedo agenda mage mag dongruok. It gazet mar abich kwa nyalo mana yudo it gazet mar abich mano mar gazet ne mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani koro iwacho kae ni Raila in 9 days consultative forums plan. Nyaka sani koro iwacho kae ni Raila Odinga biro bedo kalimo counties 9 mano kochakore chieng' wuok tich mano juma manyien. Wang'eni riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja osebwogo mar chako ng'anyo kende pacho kae higani manyien ka gikwedo usuru mamalo masani koro ijuogo jopiny kaachiel kod nengo mamalo mar ngima ma jopiny pod imedo kale. Nyalo na paro birthday mar Raila, nyalo paro cakes mabende nolosi ni wacho ni ka ging'ado cake to ging'ado tax kata mana usuru. Kata kamano we waritwa ne nikichakre chieng' wuok tich mano mar juma mabiro biro bedo kolimo counties mopogore opogore 9 to bende ne dwaro mano mar sero jokanyo mago mag duond bura mar ODM. Bende wang'eni ODM bende chano chenro mago mag timo yiero margi. Adwa nwadhi it gazet mar auchiel watiek nonro mar gazet mana mapiyo piyo. It gazet mar auchiel openj kae ni gimomiyo achiedh nade makoni kod kocha manitiere e somo mano mar junior secondary school nyaka sani wacho kae ni ok nyal rumo sani, ondike kae ni far from over. To wasewacho ni en kaluwore kod nok mar jopuonje mwaneno e skunde mag sekondar madundo. Wantiere kanyo kod weche mag somo mipuonjo kanyo ng'eny ahinya. Wantiere kod sibling rivalry mabendi neno jopuonje go mapuonjo JSS koro gin giwacho ni chulo wa matin to jowetewa to ichulo mang'eny. Mage moko kuom gigo maponono nyalo miyo achiedh nade ma okwako somo mar junior secondary school ponono ok birumo nyaka sani. Nyakoro moge jong ne walidho ni alidha gazet mar Daily Nation bende nitiere kod weche mopogore opogore. Adwa ni wang'iya ni machinglo emwatiek godo mantiere it gazet mar 18 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 18 kanyo Sharon machinglo manitiere kanyo machinglo makamana dwani wanene anena mondi. Nyakwara muge jong maneno wa en bende ponono nyalo nyiso wani machinglo makamano kata katun makamano onene e yo machalo nade. Aneno ka nitiere dhiang' odhero matamra gi nono. Wanyalo kata kwano ng'edege gidong nyalo kwano Sharon. Inyalo kwano gi be ifweny ni ginadi. Owada an kaluwore gi an kaka Sharon Ong'aw. Aneno ni dhiang' ni chal ka japiny machulo osuru. Tineno kanyo jal mobedo ogo nyaka chonge. Mano jatend migao nikech ondike ni CS Ndungu. To wang'eni Ndungu en jatend migao mochung' weche mag omenda e pachoka. Toke kacha ineno od bura maduong' ma pachoka. Pay or we impeach you. Inyalo paro moko kuom jod bura ma bende juma ni ne giluongo jofwambo ka bende giwacho ni gimiyo jatend migao mochung' weche mag omenda ndalo 7 mar mondo mi ochul negi omenda mar NGCDF. Kamano tibiro bed kithiche ok tich. Koro ng'eni nyaka duog ne jopiny kokwayo. Achaka nyiedhi nikech neno ka CDF dhiang' otwe nyaka tiende gi nyororo onge kumodhiye. Lumo onge kata mna madhiang' cham. Dhiang' tineno kata mna kaka dhoge odenyo kata pi momodhi onge. Ndungu to koro ywak. Dhiang' ema paro ni en jochulo osuru. Ndungu koro ywak. Luya bende tichne. Ochal ka gimo ywak okolo nyaka luya. Dhiang' achiel ni en wach matek. Dhiang' neno malich, dhiang' ool. Piny bende otuo, gima dhiang' cham onge. Dhiang' bok dwa kata mna ng'iye. Nyakora muge jong in bende nyalo nyiso ni machinglo makamano inene yo machalo nade. Gazet waselidho ni gigo momori e gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Inyalo dhi nyiewo mar mondo mi isome yo makare. Sharon Mite nitiere kod wach mogik ka watieko. Aya, okiny makawuono an wachna mogik en mana kone nyakwara muge jwanga hawi maber odiochieng' ne kiny Joyce Oduor, tuke mag AFCON chako. Kiny dong' en chieng' tarik 13. Tuke mag AFCON biro bedo ka chako. Anasiro tim mano mar Cameroon e tuke mag AFCON. Aya, nyakona muge jwang' in to isiro tim mane. An abro wacho mara ka tuke osechako. Kata kamano gikanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazeto. Kinyi makawuono gazet momori e kin mano mar Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isome e yo makare. Waka uyuyo madundo gi sani tok yueyo to Sharon Ong'aw duogo kendo kod twak mokwongo e chenro mar Openya. Kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Sometimes I feel like
iloso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje oteka ingene katoti koro mugajuang omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokol instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiene kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwest. Alulu
Wike, Ja Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwanka mora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakoro mago jwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sa pagario warom. Sama otimore kama otimore, wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. joma otime, kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, ka okuchuni to kilose kolose to tieno bade. Roslyn Obala, ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM kod Chunje Duo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Nyakoro mgajwang dakika en 20 tok sa achiel mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni twak e chenro mar piny. Wasekelo ni nonro mar gazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Isebedo gi ng'eyo kaka piny ringo okinyi makawuono. Miyo gisani kura rwakini machiegni twak mar okinyi makawuono. Wamenyo na tije mabende bong saz osebedo katimo e pachoka. Makaluore kod tiegruok mabende piny owacho koro osechako timo negi. Okang' maka mabiro bang' monj mabende notima mane magawa moro buore Nairobi ka mong'ere kaka Kettle House. Mano e giko dira mano mar juma mokalo. Kama ne jofwambo kanyakla kod apisas mago mag riwruok mar Nakada. Noyudre kama tek e lwet moko kuom bong saza e pachoka. Moko kuom jofwambo nochoch ratichgi, moko kuom gi bende wuok e kambi marwa mano mar Royal Media Services. Omiyo hang'ini sew mopogore opogore osebedo ka wuok kuom jopiny gi jodito mopogore opogore ne bong saz. Obed moko mabende iwacho ni joting' ndai gi mamoko. Okinyi makawuono bende ber ka wawinja nena paro mabende ichiwo gi bong saz. Seyo mabende osebed ka imiyogi gin giwegi to giwachang'o. Omiyo ni thuolo nyakoro mgajwang' mar oronwa ote kokalo lai magwa magote machok 3:600 mbui mar Facebook bende wabiro ni achiel kachiel. Ibiro bedo kioro paro kaluore gi thoro wach mabende wantiere godo. Abiro bedo kasomo penjo mora mora mabende intiere godo ne bong saz mabende antiere godo okinyi makawuono. Ng'e tijigi e yo makare mar mondo mi seyo kik bedi. Omiyo okinyi makawuono antiere gi bong saz ariyo. Studio mar kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti mano ma Nairobi. Achaka negi kaunti ma Kisumu antiere gi Manoa Odhiambo mabende en director mano mar kambi mong'ere kaka Tala Shielding Services Kisumu. Achiel kuom kembe e kaunti ma Kisumu mabende akene gitiego bong saz koso nang'o. Manoa biro bedo kanyisowa. Manoa, amusi ni misawa Kisumu chio nade? Kisumu chio maber kabisa. Yes. Erokamana inyake. Iluonga ni Manoa Odhiambo Tala. I'm director mar Tala Shielding Services. Wadil gi bouncers matie club, madil gi VIP security, madil gi security events, gi madil gi door securities. To mostly joma tiyogo gin joma obedo trained enough ma gimoro amora ma gitimo gima ging'eyo. Kopogore gi mano to erokamano. Erokamano inyang'ini biro bedo kilero no matut tiegruok mabende osebedo ka ichiwo kata napo nono jomoko chiwe kambi mabende intiere kanyo gin tiegruok maket kod mane. Kopogore gi Manoa Odhiambo nyakoro mgajwang' buore Nairobi ka bende antiere gi Brian Ongore jakom mar Aegis machiegni. Erokamano. Nyinga Brian Omondi Ongore to
anto kendo nying mar Bongsa no to kahere. Wacho ni ka ingeni thoth jomantie sani onge ngama kiwuotho to kiyud ka ji ochako nyithindo nying mar Adolf Hitler. Ibedo ka ji chako nyithindo nying mabecho becho. So shida tabu mwango en nying mno miwa joma chon ka tijni no chakre no mi ji nying marach ahinya. To nying marach kidhi go mbele yamo mar gimarach cha luoji. Koro wan stewards wach Bongsa no wawe kabisa wan luon security stewards. Makoro nego benno ganda lungu ni security stewards. Tiparo ni Bongsa ni nuwo kani? Bongsa no wuok e higa mar 1870 e piny mar Amerika ka joma rito akiane wacho brothel gi dholuo wacho nade kuma nyiri ne tiyo nyiri ma uteko yugi koro nitie joma ne rito nyiri go mondo customers mang'eny kik thaggi kata kik chandgi gi kuonde miel to kano chakre nomigi thuolo mar golo jogi wito gi woko seche moko ne gigogi to chik noyienegi to nok tergi kot to nok gibed nok twegi. Koro ne gibiro gi tim mar goyo ji gi dhilo ji ne en tich mane tiyo gi tekre mang'eny. But kaka piny olony gi piny lokre gik go watiyo waloko. Ti security en more of watiyo gi geng'o moloyo kao particles ka gik moko osekethore. Ing'e gima ni kata network makama wabedo godo en kaluwore kod seyo mabende jopiny osebedo ka seyo bouncers. Kuom ranyisi aluong ni kawuono ni security steward en mana ni ang'e ni jopiny oseng'iyo gi nying mar Bongsa. Ing'e ni koro dholuo koro kete mar Bongsa to English en bouncer. Kata kamano ang'e ni seyo osebedo ka wuok kuom bouncers mopogore pacho ka nikech sigana mabende biro kata mana wach ni ute fuambo obed mbui lando mag bouncers ogisebedo sigana makare. Achiel kuom gino timore juma mokalo mabende nyadendi Millicent Adhiambo nyakor Mgajwang notimonwa sigana maket kod ma emomiyo ni koro piny owacho bende cholo dwaro mano mar tiego bouncers e pacho ka wenye ne sigana maket kod ma mabende jofuambo bende noyudre kama tek. Otieno manyoro mar chieng' tich abich e kar Tongona mong'ere kaka Kethouse Entertainment Joint e boma ma Nairobi. Bongsa mar kar Tongona no mane usi marateng' oromo dendgi. Picha mako kayore kod moko kuom apisas mag duol mochung' ne kedo kod yedhe mamero ji Nakada mane odhi ndhiyo johusisha. Picha mar ywaruogno ng'adore apoya nono bang' ka jogo picha mar kambi mar Royal Media Services e wang' jowi mar Citizen Lawrence Tikolo ne omonj kod goche ng'edene Nyamina Nega gino mane oweyo ka kamera mare mar goyo picha obanjore. Obila magarita mane wuotho kod apisas mag Nakada nodonjore e wachno mar temo keto kwe kendo chako timo nonro matut. Tok fwenyo ni gimonjo apisas e lai mar tich. Bongsa go nogolo aputh njiri nyaka e cho mar temo lonyo sudegi mondo gilale ji gi wit yamo. Kata kamano suchgi to ne ok nyal rwenyo apisas mane odhi timo apedha kanyo kendo ne omak gimoro kamoro. E seche mane achiel kuom Bongsa go ne temo buodho ne opoka ogange nyaganglo e wi yamo kaachiel kod nyawadgi mane osuko orimba nyaka e nyamburko mar obila. Bende kata mana moko kuom jogo mane Tongona kanyo to ne temo yware gi apisas kit rwakruok margi ne okomono dirgi e nyamburko obila ka ogund bando. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers or the assaults, the ones who were assaulting the officers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Kata obedo ni apisas mag Nakada nomenyore kod midhiero makamano e lai margi mar tich mano ne okomonogi dhi nyime kod tich ka bende ne gindhiyo okepe duto mag ywayo shisha mane odong' e kar Tongona no. Rakruok makamano ne okomono ne jofuambo
Mabende ne nitie lai mar tijegi. Some of them have been injured, and if I advise they are going to record statements to the station we are going to, so that the correct charges will be preferred against those involved. Moko kuom jofwambo mane omonji oting'o Jen Kibiria, jafwambo mar kambi mar KBC mane ochwo gi pala e ng'eye. Tikolo mar Royal Media Services ma en jago picha e wang' jowi mar Citizen ne ogongo mnyadinwoya e ng'etne kuma kamera ne bende ne okethi. Boniface Bogita mar Nation bende ne omonji kendo wito ong'we yamo mare. Boniface Okendo matiyo ne The Standard bende ne omonji ma obanj kamera ne. Kamoko kuom apisas mag Nakada mane omonji oting'o derep nyamburko mar kambi mar Nakada David Ousa kaachiel kod apisas adek magin Corporal Joseph Ruto kaachiel kod Police Constable Joel Nyaga kod nyawadgi Boniface Mutisia. Bongsago ibiro chwal e nyim doho chieng' wuok tich juma manyien. Duol mochung' ne kedo gi yedhe mamero ji Nakada oyango ni apedha mar kedo kod shisha pod biro dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang' mano sigana mabende jafwambo marwa Millicent Adhiambo notimo juma mokalo nyaka sani wang'e ni bongsas makamano madero mapar nosekawnegi chik ahinya nyaka noseng'adnegi kum gi doho mano mar chulo omenda machieng'. Omiyo kiny makawuono bende ang'e ni en seyo mopogore opogore mabende osebedo kawuok kuom bongsas kateri kata mana chien e higa mar 2019 bende dwe mar 11 e gwenge mag Busia bende nitiere moko kuom bongsas mabende nonego ji 6 iwacho ni na record of 10 minutes. Emomiyo kiny makawuono ber mar mondo wan bende okiny makawuono wawinja ni bongsas bende wachang'o mano akintiere e kaunti ma Kisumu awinya na paro madichiw kaluwore kod sigana mabende Millicent otimo wach mabende noneno e achiel kuom magawa miluongo ni Kettle House Bure Nairobi ka oteku mathoth mabende bongsas notiyo godo. Okay, kuom gima notimore no to ken gima prefer kaka security stewards nying mar bouncer ne nying manosekawo nying marach to shida mantie ng'eny jomoko ma ng'eny security stewards pod nigi mentality mar bouncer machon cha. Koro yudo ka kaponi nitie chaos kata club kata kumoro reaction margi opogore gi reaction monego bed ni watimo wakawo sani wan gi joma bedo train security stewards mobedo train ma in case there is a chaos a club kata kumoro nitie way minyalo handle go customers go kata clients go but dhirruok kodgi gi goro kodgi is not the solution. Ero kuma na paro ni mano en paro made Brian in bende winje pachi nikech kana jofwambo luongi gi apisas mago mag Nakada wang'ene shisha bende nosekume pachoka e kinde thuolo mar higni buora mosekalo chakre higa mar 2017 neneno kanyo oteku mathoth mabende bongsas nokawo moko chwo gi pala moko go angume ng'edege moko to kamera anya na pachi kaluwore gi dwaro mokamano. Mokwongo kumoro amora ma ng'ato hinyre obed police obed raia obed jo Nakada wago mos ahinya nikech tijwa hie en rito ji rito kwe girito ngima. Koro kamoro amora ma dhano hinyre mano ok dwa her. Mar ariyo ok adwa wuoye mang'eny nikech awinjo ni gima nitie e court wan wang'eyo gima dhi mbele e court kata wach ne pod iyalo to dakwa wach ni negitimo dakwa bed iluongo nade judge dakwa gol bura dakwa ng'ad nigi bura ma wach ne gin sawa kata nok gin sawa. An gima nya wacho mana nago mos kuom joma nohinyre ok obri pobed ni ji hinyre kuonde ma security stewards nitie. To mar ariyo e chik marwa ipuonjowa ni security stewards kumoro amora mantie kumoro amora ma police obiro e act marwa mar namba 13 higa mar 2016 PS Private Security Regulatory Act mar higa mar 2016 wacho maber ni event security steward kata ng'at moro amora mantie security industry private security oripo konyre i tich gi lwedo go matiyo e National Security Council ma en police jolweny kata security moro amora mar sirkal. Koro ka gibiro to ji oripo wuo ma ji konyre ok obiro bed nitie incident ma koro ji ariyo mani security duto marito jopiny bedo ka dhawo kata chwanyre.
koro wan kaka jo security stewards wa advice jowa to wanyiso gi kapo ni tich to jorit chik obiro kata luongo gol mama kose polisi gi dholuo obila to nyaka bed ni wakonyre tich nikech waduto wan gi tich mar rito kwe tich mar rito piny but hie wan buo se lwedo meko mag sirkal dholuo matego ibo ng'wonona koro wan buo the arms of the Security Council, police, gi jolweny ng'ango. Koro ka gibiro kari mar tich, tiwinjo tikonyogi mondo gi facilitate gima gidwa timo. Wacho ni kinde ka kinde kudni achiel ma to ringo. Bende achak mana kodi Brad. Bende paro ni nitiere moko kuom bongsas kata mana jogo eko ma bende chwala rita, ma bende osebedo ka ketho nyingu. Miyo kata mana jopiny luoro. Japiny koneni to koro ng'e mana ni macha nyalo thala, nyalo wuotho kuma. Ing'eni kuonde duto obed ka police ka, obed ka watchman, obed ka one security stewards, obed nyaka daktachi. Kamoro amora ma dhano nitie, nyaka bed ji ariyo adek maketho tich. To gima timore marach gi tijwa ni, en ni ka gimoro matin owuok, kata gimoro matin otimre, koro idwa ting'e, idwa ger gorofa kuom ot matin. Koro idwa yany security stewards otimo ma, security stewards otimo macha, to kwang'iyo matut, dhano gi kite nyaka bed ni onge line ma straight minya wacho ni dhano nitie tich moro unless ni dwa wuoye Pope ma Catholic ma Roman Catholic Church to thoth tije nitie ng'at achiel kata ariyo maketho ka tich. Koro dhano kata raia kata oganda kik kawa joma richo kaluwore gi tim ma joma rach joma tin nikech wang'eny kaka Kenya ka wan karibu dhano 300,000 Ungi duol moro masamoro duol. Ane jakom mar National Jakom mar Security Stewards e piny Kenya to association maro tiluongo ni Aegis Steward Security emomiyo nwabiro gi nying mar Security Stewards no mondo walok nying marach kaka nanyisi nying marach kelo gik maricho tiyudo ka mtindo marach cha pod luwo joma ne timo tijwa ni machon ka mane go tijgo ji mane go tij kwelo emomiyo koro wabiro gi association manyien miluongo ni Aegis mondo lok timbegi mondo ji obed gi riwruok mondo wating' ngimawa malo mondo wabed gi duol achiel kata mar sirkal mondo jowa ochul maber odag maber to ti maber ka kaluwore gi tich mopuonjgi. Erokamano ahinya. Lakini mano kintiere kaunti ma Kisumu kapo nono ni winja nyaka sani kineno kata mana achiedh nade ma bende ji mopogore opogore osebedo ka kadhe e lwet jogo eko machwalo arita chutho to ma bende ji ong'e ni bongsas jomoko luongo ni sangwenya ng'eni nyinge nitiere mopogore opogore na nitiere nyaka Men in Black kineno kata mana kaka gigar samoro kata mana kaka gintiere di bende moko kuom gi samoro ok ochiwnegi tiegruok e yo makare emomiyo ni gitimo ranyisi kata mana gitimo timbe ma bende gitimo oko kacha nikech waseneno gi kata mana e nyasi mopogore opogore bende mago mag siasa ineno mana kaka idhiro ji ithalo ji lakini ndi wach nang'o? Gima nyalo wacho ni gima Brian owacho ot ka ot nyaka yud ng'at achiel ma timbege machienglo matin. Koro gima mostly watimoga kaponi in a club kaponi lweny owuok kata koko moro ni kumoro nyalo bedo ni customer ochwanyore gi security achiel king'eyo ni temper ni malo matin gima timoga ni just step aside kiseneno ka wadu obiro tiwe wadu ma at least nyalo explain kata customer nyalo explain ne gimoro mondo winjrego nikech in seche moko in ng'at moro ma gimoro konyono tiende mathin to lweti yot koro mondo wa avoid magi en gani kiseneno ariyo kuomu kosechopo wuoga mondo in idhi mabor matin jogo tem loso wachno to same to gima Brown owacho kaponi obila ochopo ga kuma ne lweny nitie shida mar security yudo ni moko koro dwa chako dhirore gi obila kia nang'o ng'ato dwa ng'iso teko mare which is not a good thing onego beni kwaseneno obila kochopo machiegni to we work as a team kech gin part of us one security wate being that ni koro gin a side mar government wamigi amia respect makorgi wakonyre tich achiel gimotemo rito ni warito clients mondo bed safe.
Wacho ni rito clients mondo bed safe. Wadbro bedo kwa lose bende gi dwaro ma bende piny wacho bende osekao nyaka sani kokalo e migao mano mar Private Security Regulatory Authority. Nyaka sani koro idwaro tieg bouncers. To kama na bouncers kende aneno kanyo nitiere joting ndai mago bodyguards, nitiere jogo eko ma bende osebedo katayo nyasi mopogore opogore mag event security, jomo osebedo ka rito jodito mopogore opogore mago VIP protection, crowd control, security personnel. Duto te koro piny wacho ochiko mar mondo mi tiegegi e yo makare. Lakini kalure kodin Brian ikaw dwaro makamano nade nikech ang'eni moko kuomu bende samoro nyalo wacho ni duonde osebedo kotiego dwaro mar piny wacho makoro ridho mondo tiegruok otim. Dwaro no tok rach nikech either seduto ber ka ji nigi yo magiluwo to kata kar sirkal dwaredo to ber, lakini mak mana ni nyaka rang ni number 1 jowa gin joma chal nade. Thoth jowa gin joma yudo mshahara matin. Koro kata kidwa ni red kata kidwa chako regulate nyaka make sure ni skunde ma jogi dhiye gin skunde ma jowa nyalo afford. Number 1. Number 2, kidwa chako regulate kata elugo rede kose daki kao joma woko mondo bi opuonjwa kaka watiyo. Nyaka iwuo gi joiye i-consult joiye mondo joiye okony sirkal mondo tim nade mondo kel chikego mabiro konyo jowa nikech wan mon tich ka. Kendo kaka an asetiyo e club, aserito jotelo, asetiyo events magi tije matimo pile pile. Koro an gi all round understanding, ang'eyo tijwa ni iye gi oko. To dagi kao ja oko mapogo tiyo kodwa, makia chikewa, makia challenges wa, makia gimwa kadhe pile ka pile to biro dwa kilo for example curriculum one go gimokia. That is number 1. To wangiso wakwayo sirikal mondo nikech sirikal nigi skunde madongo mapuonjo ji, paramilitary institutions, wan gi NYS, kata police tu wan gi puothe madongo ma ji nyatiyo. Mondo sirikal okonywa ka hie dwaro ma sirkal en ni sekta wa obed moriere. To gikaw skunde gi mantiyo gimiwa bei moywe mpiny manya konyo ganda to sirkal be ochulwa nikech security ka ber to ber jopiny duto. Ka gimoro timre marach ni event security stewards matimo gimoro marach mano affect ji duto nikech in inya bedo i club kiny ba negi kuom mano iwinjo ka jogi pok opuonj maber. So en gima affect raia directly nikech wan iluongo ni first responders. Koro wakwa sirkal mondo wan oter ji i skunde ma bechgi tin to ka ber oter ji skunde mek sirkal mondo ji ong'e ni jogi msachgi tin. Lakini kikaw ni dwa koro rido ngima tiket bei mamalo i skunde makonyo joma tin ma private for example ni chako school mari to PSRA ma en body marwa makonyowa omi license mondo hinyi go jopiny mano kendo wan ok bi konyowa ahinya. Koro wakwayo mondo ka sirkal dwa mondo konywa to dwa mondo kony jopiny oter training i government institutions gi bei makonyo jopiny nikech wan sani thoth jowa onge tije. To thoth jowa ka gimoro timre ni nono ka covid obiro jowa nobedo e ot nolornigi. Ino ka incidents bilagi kotimre club mikuongo iloro. Ka nitie chik moro mobiro club industry bedo affected ahinya. Iwinja. Koro jowa ma security stewards gin joma income margi consistently nga piny. Koro dak ibi iket chik mabiro hinyo jogi nikech jogi bende gin gi families. Gin gi nyithindo ma gitere school, gin gi ute ma gichulo, gin gi lewni ma nyaka girwak to gin nyaka gige chiem. Koro nyaka ikel chik makonyogi gi bei moyweyo eka wanyalo konyre. To nyaka ipenj joma ni industry itime nango kokelnu kata mana wachi ni jogo eko molony weche mag arita, jogo eko molony weche mag wachi ni telo makare. Ing'eyo ni owacho ni alog gi dho ngere matin. Tijwa wang'iyo competency gi character. Inya bedo ni gi PhD i security. Isomo i school higni 15 pok idhi ga ground kran ndalo achiel. Obuongo ni no nyalo konyi mondo i advice ng'ato but dak itime practically. So nitie joma timbe gi becho, nitie joma oyudo skills ki ndio pok giyudo accreditation but giyudo skills through higni mang'eny mar tich ma gitimo. Ng'ano dak iketo oko nikech koro
no kodhi kare school ma proper onge degree moyudo ngano onge tije en ma accreditation matin modwaro to dhi go mbele knowledge ma en go teach kanyo experience o ingi di pare ni beti class ni PhD mar criminology nikech gimo nya timo ground in taketem to sebedo ko time en gi rieko no en gi yore mong'eyo konya timo iwacho ga ni ground opogre ground opogre ground opogre koro jogi ndio oyie gi gima sirkal timo to nyaka winj gi be nikech gi wuok kuomgi gin mang'eyo challenges ma gintie gin ma ginyalo kelo solutions kata yore me konyo oganda moloyo ka jomoko paro koro wakwayo mondo sirkal consult maber to kel skunde makonyo ji gi bei moyweyo ka wuok kuom jowagi. Erokamano ahinya. Brian wacho kanyo ni bei moyweyo kanyakla kod tiegruok bende otim e yo makare to un wegi jok manie yie matimnegi tiegruok. Lakini Manoa ineno ka piny owacho koro chako timo tiegruok mago mag Bongsas kanyakla kod joting' ndai gi jogo eko mabende osebedo ka nyayo arita kwe pacho ka. Ineno ni onego bed ni timogi nade ahinya nyaka luwore ni in bende niwacho ni Tala Shielding Services kanyo bende osebedo kutimo tiegruok. Okay, gima government notimo no to ok en gima rach. Ber kwa bedo though ng'eny wonge tich magitiyo lakini kata ng'ama ong'eyo ber kiparo ne. Koro tich mwatiyo to ang'eyo the most important thing gi tijwa ni en ga discipline. Kisebedo gi discipline gimoro amora dhi bedo easier. Koro government kadwa chip in mondo kony security mana gima the same thing ma Brian wacho onge kaka ng'ato nyalo wuok oko from nowhere poko bedo ga security steward poko timo gimoro amora to dwano tie gi ng'ama tiyo kanyo mosetiyo over 10 years 15 years. Koro e tiegruok ka ginyalo manyo jok manigi experience e ground mosetiyo tij security ni maber mong'e challenges manie e ground ema mondo otieg jomoko gi nikech ng'at moa oko from nowhere chalo ng'ama bira mondo okelo knowledge moro but the practical thing to kia. Koro ka ber to jomong'e the practical thing mosebedo e ground mosetiyo for long ema mondo tieg jomodong' go nikech iyudo ni shida mawuok ok wuog ni mabonsa te kata security te ena security 1 2 3 ma 1 2 3 go ma ka gibedo otiegi maber to tich beda maber. Mar ariyo pesa michulo security stewards ok en ga pesa moro minyalo wacho emomiyo biyudo ni shida moko matindo giwuoke iyudo ni chuli pesa moro matin customer odhi onyono tiendi kiparo pesa michuli cha nyapata kipado customer but which is not a good thing. Koro kar tiegruok kae gikete nengo moro maber nikech pesa michuli e club kitije wagi ok onyal sustain kocha to chak ichulgo kendo school midwa dhi some. Koro giket pesa moro ma at least affordable ka gi consider go pesa michulo go security bende. To bende mana kiwacho ni nengo nikech ang'e ni nengo thoth kata mana wach ni security stewards bende ondik gi kembe mag ji giwegi kuom ranyisi nyalo wacho ni club kata bed ni kata bed ni kata nitiere kata mne nyasi donno ka kor mano ken mar piny owacho kosedwaro ni piny owacho bi gi kwan kata mana ni osara manego bed ni miyo bouncers nikech ang'e ni ute mag awacho ni tongona clubs mopogore opogore obedo kata mana jotelo ma bende bouncers bedo ka rito gine ma bende gisebedo ka gimiyo gi osara. Mano to konego bene government nini nikech gima wakwayen mana ni government to bigi at least affordable nini mar tiegruok. Though salary michulo gi to michulo security steward okonego gidonje yes kech mano part is not part of government but kaponi gikelo nini mag tiegruok go wakwaya no bed gimoro ma at least kiko beda pesa moro mang'eny sana manyalo diyo nyalo hinyo koro miyo dhano give up gi tije mwatiyogi. Erokamano ahinya. Mano bende kele penjo mano kaluwore kod achiedh nade ma bende usebedo kukadhe kaka Brian kaka jalni yore ma bende osebedo jakoma e duol ni yore wacho ni duol mago mag jogo eko mosebedo ka chwalo arita e piny Kenya bende in jakom mar Aegis bende paro ni society gwenge ma pacho kosiroko tich ma bende otimo jopiny ong'e tich mutimo adier. Jopiny ong'eyo en mana ng'eni nitie akia ka wacho ni nikech jopiny watiyo kodgi pile to thothni josiasa tiyo kodwa jothum tiyo kodwa e clubs gi duto
dhano mondo ing'e dhano maber iwacho ni ng'e kuma ogole pesa to ng'e kaka otiyo gi pesa. To wan wabiro kuma ji tiye gi pesa. Wan mantie kuonde ma ji biro go starehe, wan mawuotho gi ji gotieno, wantie arusegi, wan mantie okelo kwe liete, wan mantie wakonyo dhi kata wuotho kuma jana luor, ka ng'ato dwa dhi kata town kuma pod ji ng'eny to luor, wan mitiyo kodwa kata ji kowuok pinje maloka osetiyo higni mang'eny koro gibiro giparo ni gin gi girgi moro, koro giluoro wuotho kuma kuonde mariski. Koro jopiny ong'e wantie. Jopiny dwa ti kodwa kendo giluongo wan wati kodgi. En mana timbe mar jopiny, en mana seche moko with you will ni wabe wan dhano, to en buok mok oripo bedie. Ni ng'ato ka ineno ka seche moko ng'ato duong' wane konyowa, emomiyo seche iluongowa tich. Wabedo maduong' to watuen martial arts mondo wabed able mar ritou. Ok en mondo wabuog go jopiny. Koro en elements matin ma koro seche moko ka gimoro marach motimre kaka gimoro timre Kettle House cha. Ema koro itere out of proportion, ikete koro bedo maduong' ahinya ma koro miyo jopiny luor. But jopiny ong'e wantie, jopiny oherowa, watiyo gi jopiny go mwadak go. Jium kuonde gi wan watrain jopiny gi, wan wawuotho kodgi, wan ma gibiro irowa kata gweng' kuma wadakie. Iyudo ka thoth joma tiyo tij security stewards e jotelo mek kwe. Iyudo ka nyumba kumi gin e jokom, iyudo ka gimoro kata gweng' kotimre kata yudhe gin miluongo gi. Kata nitie baraza moro tidwa ni gimoro timre, gin ma girito ji kata gwenge kidok dala kaka wan wuod Ugunja mana e dalawa. Gweng' moaye kapo ni gimoro timre ibo luongo Ongore ni kanye bi konywa ka jakumoro neno ka itime nade. Koro jopiny ong'eyo ni wantie. Ma koro timo machiegni gobila. Watimo machiegni gobila saidi. Watimo machiegni one first respondent gigo duto. Obed wach terrorism, obed wach kuo, obed wach arita kwe moro osekethore kumoro. Wan link mar raia gi polis. Donno ka koro tiegruok ochuno nikech samoro bende ka ng'ato kotiegore to dhi manore kata mana gi jonjore, dhi rakore gi jonjore moko. Donno ka samoro bende keto kata mana ngima wiki ndakuru gasumbe ahinya kaluwore ni samoro uonge gige lweny, koso wuotho bende gi gige lweny. Tiegruok to wan wacho ni ber, ok wacho ni tiegruok rach. Wacho mana yo mitime go. To tiegruok i department moro amora ber. Gik kaluwore gi chik mwan go. Chik na sengisi chik mar namba 13 mar higa mar 2016, Private Security Act 2016, number 13 of 2016, or state clearly gik motiyogo. Wan gi paper spray mar apilo. Spray mar apilo ma bija gengrigo, to wan gi baton en luth moro ma wach bane ngago ka. Magi gik moyienwa watigo. Silaha moro amora mopogore gi mago, to mago sirkal nyaka mi rusa. Kalure gi chik. But jarit kwe okoripo tigi silaha nikech tijwa wuon hie en mako ng'ama dwa oseketho kweno gi chiwe ni polis. Ok oyienwa kata ni watiyo gi teko ma excess unless ni ng'ano obiro bakoro odwa nego ngimani kata odwa hepo. Ema kaka ondiki chik inyalo ti gi teko mana matin mar container kata mar make mondo bed gi kwe nyaka polis bi kasi chiwe polis. Nikech aparo ni ka gintiere gi gige lweny ma bende samoro wacho ni iji protect godo, nego bed ni ka ng'ato samoro keto ngimani kama rach, maneno ka ng'ani nyalo bedo ni inyi, to ka ng'ato biro ni thiro kata mana tiji samoro, aparo ni nitiere yore manego bed ni tiyo godo. Mano ang'e ni bende isebedo kitimo tiegruok, lakini gin tiegruok kaka mage, kasto kata mana kapok wadonjo kata mana tiegruok, nyisa chiedh nade moko ma bende ukadhe kaka chiela kuom jogo ma bende osebedo ka chwalo arita. Gin achiedh nade ma bende osebedo kukadhe? Achiedh nade mosebedo kwa kale sana club mwatiegi iyudo ni as a security steward owners mag clubs gi always giwacho ga ni custom is always right. Koro iyudo ni shida nyalo timore ma chopo kuma koro client koro nyori makaka itimo onge. In ng'at achiel, clients gin clients kata mana bor. Train maber, yes, in train martial arts, in ber train iting'o chuma, yes, but koro ji aboro to ok digorigo. Koro yudo ni seche moko ma isegolo ng'at achiel, jogi oluwi, jogi mitiyogo to koneno. Ichopo kodgi at a point ma koro iwe ni golo ng'at achiel oko kara jogi luwi ji malawo ji abirio.
seche gi koro jogi osenyori ka gitimo gi lweti obuoth seche moko idwa ji protect self defense igo ng'ato matek onge chieng' ma wuon club bro chung' gi security steward ibro winjo ka pono osemaki to bowacho ni an nok andiki ka mondo igo ng'ato not knowing the situation mane kale mondo mi itim gima nitimono. Koro wakwayo ni weg club gi be gi understand wambe wan dhano kaka gin. Kochopo kuma koro imako wadong' kendwa family wa machung' kodwa gigo miyo ng'enywa give up e tijegi kendo kata kiluongo ng'ato no dhi ati kumoro to koni ni ka tij club to mano weya dhi ati tich moro nono. Ero kamano ahinya mano. Wach machielo ma bende onego ni walose kaka pok wakawo yueyo matin en kaluwore kod trainings kata mana tiegruok ma bende osebedo kutimo mano mar dhi e tizi nikech thoth bongsas waneno kaka ojiny kata mana in Brian kanyakla kod mano mantiere kaunti ma Kisumu. Gin tiegruok mane ma bende utimo ahinya trainings e gym kanyo to mano kunyo ugang'o? Kata kaka anatimo trainings opogore gi kembe opogore gi institutions opogore mag piny ka kendo ma oko. Thothne number one, basic mar crowd management. Crowd management en rito dhano mang'eny. Kaka seche moko kitiyo tij club nyaka ibed gi teko basic minimum. Seche moko ma kawo ng'ama mer marom kodi for example. Wakuro wuoye pobed ni ng'ama rito nyiri nitie club kata ng'ama rito chuo nitie club. Wawuoye ng'ato mokelo tulo kata omere club to nigi kilo madhi 70. Iparo ng'ama nigi kilo 50 nyating'e adier mondo gole oko dako gole oko ng'ama nigi kilo 60 we dak nyalo emomiyo wacho ga ni jowa mondo watim crowd management kata rito joma ng'eny maber nyaka train mondo ibed gi teko mar mondo igol ng'ani maber gi mayom sami gole nyaka ipan tie jomoko mabudho seche moko ni budhi mesi in kaka i mesa ng'ano kilo tulo yom inya ting'e go mayom mondo kik oketh kwe mar jomoko gi bigole club ikete kumoro mobet piny moywe nyaka ibed mate nikech waneno ka iting'o gi mana malo nyaka ting'e malo matin mondo nyaka ibed gi teko mang'eny moloyo. That is why jowa nyaka dhi e training. Number 2, martial arts training maro mar lweny kata mar puonjruok lwedo ober nikech seche moko inyalo dili gi jakuo man gi silaha to koro kikia ritri kata kikia rito jowene go iyudo ka ng'ani biro goyi to biro nyori mbele welo. Koro nyaka ing'e bayo nguma achiel ariyo manya gole shida to manya konyo jomoko. Gik moko ka electrical surveillance koro kaka jomoko ka wan matiyo tij bodyguards gi close protection nyaka wang'e riembo gari nyaka wang'e riembo gari maber situations mopogore anya bedo gi ng'ato to jokwoye lawa dak riemb gari kaka in inya riembo gari for example nyaka ng'e yore manya kadho go ka jam nitie manya dhi go reverse manya riembo go ka gari no kata tuch manya riembo go piyo bakadh jomoko ba tera kata police station kata kuma kwe nitie kata manya hepo go lweny kata shida. Rieko mar rango gik moko kaka CCTVs kamera gi technology mek ng'iyo gik ma luwo dhano nyaka puonjwa gigo mondo wabi wang'e kidonjo e area fulani ting'e ni ka odni for example kamera ikete kanyo to kamera ni irange nadi titiyo kode nadi mano koro electrical surveillance ipuonji nyaka wapuonj jowa kaka iwuoyo gi ji customer service customer relations customer biro iwuoyo kode nade jakong'o mer iwuoyo kode nade nitie tulo kata nitie issue mowuok kata mar safety gi health iwuoyo igocho ne jo ambulance nade mondo bi okony ng'ani okony ngimane nyaka ibed gi ability mar wuoyo to wuoyo maber kaluwore gi situation ma iendago sano. Close combat kase wuoyo wach martial arts mano konyowa golo wuok situations opogore. Apart from that wan gi koro gimoko ka anti-terrorism tinde wasomo wan gi threats mopogore kaka bio threats wan gi cyber security matinde ji jowa gi be nyaka puonjre the more ma itimo gik mopogore kaka an semo ka rito nyaka jothum arito jomoko moa pinje ma oko gin seche moko iyudo ni gin gi threats mopogore yani gik madwa hinyogi opogore kuom raia ma kawaida makoro nyaka idhi isim nyaka isom cyber security gi dholuo cha iwacho nang'o ang'e ni nitiere arita mar mbui arita mar mbui nyaka ing'i bayo tinde be thothne ok neg ji kata gi pala kata gi bunde inyalo yudo ka nitie chemical matin Kenya ka be wasebedo gi situation ma josiasa oneg gi chemical moko matin koro sani wan human private security wapuonjre gik mang'eny mondo wadili gi threats mabiro mopogore kaluwore gi
joma richo be ing'e nok nende gibet piny ka piny gilokre to gipuonje gik mopogore opogore koro mondo ibed jarit arita kwe maber nyaka ibed molony gi gik matimre e sani piny masani. To mago gin tiegruok mang'eny itimo gi kuom thuolo mar monade mar mon nikech ang'eno kiny ma kawuono nitiere jogo ma bende gombo mana bendo bouncers. Awacho ni wan security stewards. Security stewards courses opogore. Wan gi basic introduction mar course manyaka kawo kata ndalo 10 mapuonji basics mar rango gari, rango dhano, pat down dhano research nadi ka dhano ng'ato biro ing'iyo dende nadi imule kanye gi kanye mondo ing'e kuma nya pando kata silaha moro kata pala moro kata bunde moro ing'iyo mano wuoyo gi ng'ato electrical surveillance mang'isi no mago nitie courses ma wuok from 10 days seche moko tin lure gi school midhiye to lure gi kaka syllabus no kata nini obedo compacted. Courses ma kama gin e skunde donge? Gintie skunde mathoth. Nitie joma motimo security, nitie joma motimo criminology, nitie joma motimo security management, VIP management e skunde opogore from certificate level, short courses, diploma, degree, masters nyaka PhD. Kaso nitie tijwani en ochal ka japuonj mopuonj nyaki puonjre pile nyaki dhi mbele gi puonjre so nitie levels ma ji puonjre. Physical fitness en gima nyaka tim nyaka chieng' itho nyaki bed fit mar ebo mondo irit ng'ama joma iritogo mano training ma ok rum nyaka chieng' to medo wich en gima pod dhi mbele mos but nitie basic training ma basic minimum mwadwaro jowa duto bedgo ema iwacho ni tiegruok ma sirikal dwaro ni en basic ma ng'ato kochung' to wacho ni tije en rito dhano oripo ng'ema kaka igo search oripo ng'e ni rang'ang'o oripo ng'e ka gimoro timre ng'ani igolo nade to oripo ng'e kapo ni gimoro ibedo kata gi emergency situation ni ng'ato tuo kata ng'ato podho piny kata ng'ato oyudo attack moro amora ng'ani ikonye nade. Mago basics ma wadwaro ni jowa gi duto security stewards obedgo. Kiwacho ni physical fitness ang'eni orako kinde ka kinde bende biro gi chiemo kapok kaka yo matin manoa ang'eni Brian osewacho moko kuom awacho ni gik ma bende osebedo kutimo ahinya mar tiegruok e yo makare nyisa kotenre kod samoro nikech orako ka bende ka ji timo nitiere chiemo manego bed ni ng'ato bende chamo dibed nitiere moko kuom chiemo manego bed ni uchamo kaka jogo ma bende osebedo ka chiwo arita makare. Dieting en gima ochuno nikech ng'ama train en ng'ama nyaka ochiem maber but nyaka ocham be balanced diet koro gik ma kwadhi e chuma wating'o chuma gi nitie chiemo monego bed ni wachamo mondo medwa strength nitie wachamo mondo miwa med for the body building jok moko madhi e martial arts gi gima nanyalo wach kendo security matiyo e clubs security stewards gi kik bed ni wating'o ating'a chuma kende mondo wabed joma dongo inyalo bedo ni duong' but you don't have any skill mar wuok kuma koro lweny ochopo matek kaka Brian owacho cha train gimoro matin kata ken karate moro matin kata boxing matin kata judo gimoro ma kaponi customer olemea kata kaponi ok en customer nyalo bedo ni iwuok kata tich chon jokuogi omonji e ndara kaka inyalo wuok e situation no en gimoro mitimo matin dakika moko seconds matin tiwuok to iyudo kaka inyalo konyori. Erokamano ahinya aneno kanyo ka dakika achiel tok saa 2 mano mar okinyi nyakwarom gajwang'o ote bende aneno godo in tiere gi ote modhura ng'eni gi sani adhi bedo kaka yo matin ka unwaduoge okanga mano mar 2 abiro bedo ka tieko chenro makama moko kuom ote ma bende untiere godo abiro bedo ka penjo Brian gi manowat meduru mana chwalogi lai magote machoka 2:600 Facebook gi YouTube bende wabiro ni achiel kachiel kaduogo to kora achwal ote makamage Brian gi manowat biro bedo ka duoko mar mondo mi otiek chenro makama ikidhi mabora. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe
unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nekorom gajwang dakika na ng'wen tok sario mar okinyi machiegni meno kang' mar ariyo mabende pod wadhiro chenro twake chenro mar opiny okinyi makawuono wang'iyo wakata wamenyo tije mago mag bongsas ahinya ahinya kaluwore kod seyo mopogore opogore mabende jopiny osebedo godo wach mabende koro nyaka gi sani koro chenro mar tiego bongsas bende koro piny owacho ni ochuno. Ano ka moko kuom ote osebedo kuoro kinyalo ketna moko kuom gi mar mondo mi asoma Bran gi mano bro yudo thuolo mano mar duoko. Jono Rao iwacho ni jogo goji mok ber. Ushuru nyaka koro gichul. Ni kata idwa mielo wuod nyandare mus ni to seng'wani. Mano Bran gi mano bro bedo kanyiso nang'o meno ng'wano ji ahinya ahinya kuonde tongona. Nyaka waket tij bongsas obed professional kaka Tanzania timo. Train basic first aid skills, communication skills, crowd control and PR, then license them. Iwacho ni no chenro achiel kachiel kintiere Tarbo. Asom ote mar Jackie Nyarmudi iwacho ni bongsas ma Kenya kae to walo. Bedo bongsa okonyiso ni nyaka igo ng'ato mihinye, especially ng'at ma unarmed. Ji mathoth osewito ngimagi yudo ng'ol e lwet joge. Kata tek ahinya karawe orgi ahitiwa. Aya, mago gin seyo mopogore opogore mago mag joneno. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni kiwacho adier bongsa moko to ok ti makare, moko beyo to thoth gi richo, sombgi tin, chunygi richo, alafu gikawo chike lwetgi. Aseneno bongsa moko marito MCAs girakore gi ji marach, kata kidwa neno Muhesh to giyieni. Aparo ni asomo timo gik moko kuom gik kata PR mar gi richo zaidi. Imose to duoki ni unatakaje idier nono. Penj na wendo negidhi training kose mano na gisewacho. Tang'o momiyo ok gibuonjga. Gishukuga kila mtu. Mana kaka ipuonjoge koso mane kitgi. Iwinjo tu akintiere umoja. Aya. Asomo timo gik mar Calvins Omolo. Wacho ni bouncers nyaka koro duok teko magitiyogo te. They are not above the law. Mano agi Bran mago gin seyo mopogore opogore. Achaka nagi mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kata buonjo ok ubuonji ugero seche te kipenje gimoro to unatakaje. Tijwa ni sama simo for example ule ndare usiep na kabisa Prince Indah. To simo ko ngato ka kaliba mar jathuma meno kang mamalo ka Prince Indah go thum. Tirito kwe tidite bende. Pachi won ng'iyo gik mang'eny ahinya. Ing'iyo isomo wang' dhano, ing'en ang'ane, ing'en kuom security ka tijwa ni en somo ji. Isomo ng'ato, tineno ji miel to ng'ani okuyo, ji miel to ng'ani chal ka gima buok, ji miel to ng'ani kirango wang'e to mirima ong'eng'go. Koro time mar buonjo kode ema biro bet ni onge nikech sama in imor an pacha paro gik mang'eny. To ok en tich. To ok en ga en yo marach. En mana tijwa ni
sama in pachi paro gimoro achiel an aparo gik mang'eny aparo ng'ano kumochung'ie onyalwar aparo ji seche moko ng'eny gidhirre mbele jogi nya hinyre aparo nitie ng'ama neno kanyo ma seche moko ting'o chupa yo marach nyalo diro mbele ka koro an aparo gik mang'eny idhi paro gimoro achiel koro idhi abedo gi thuolo mar buonjo an to an tich koro momiyo thothne ok wabuonjo ga e tijewagi ok en yo marach kata ok en ni ok wahero buonjo kiro go akwan free wan walk wa yueyo gi family wa kata wa biro stare ti bona kwa bonja normally but someone teach no ochal kan giso daktari mane theater mayango chunyu ngato to nyiero onyier to wuo to ye ti jo kan en teach ma very serious ma nyalo lalo ngima ngato so tijwa ni en rito dhano semoko onyadhi very extreme lal kan ngima dhano mu wan ga serious tijwa onyo gik mang'eny to paro gik mang'eny erokamano ahinya moko kuom seyo mabende diduoki mano akintiere kaunti ma Kisumu seyo mamoko mabende oganda osebedo ka oro giwacho ni bong' sama kata idwa dhi moso kata mana jatelo to en mana ni igeng'i ageng'a gi seyo mamoko en ang'o madiwachi ne jogo eko mabende seyo tije? Gima nyalo wacho ni customer wage gin joma riek kabisa. Iyudo ni gimoro kapok otimore kumoro to kapo ni security nitie around tiboyudo ka shida moro amora ok bowuok but the moment ma security make a step kata mana ng'ato galo security matin to gini timore koro clans gi riek ga yudo ka ng'ato dwa timo gimoro ma mischievous to oro wadgi most of them oro ga nyiri moko mabeyo beyo gi dhi adhi bonsano wuondi ni smile kode timo ang'o koro yudo ka chako loso gi nyako ni ng'eni golo pachi e tich manitiyo oselalo pachi koselalo pachi ni the moment ma pachi olal iyudo ka koro ng'at ma dwa timo gimoro marach otime kong'eni ok ine pachi be onge ka kuom rito jothum kata jotelo ing'eni nitie regulations mamiyowa gi jatelo ni kapo nadhi kuma kama unless ayie ni ng'ani obi omosa koka mondo iyiene to kapo ni atamora ni kik obi to kik obi koro jopiny kik ne marach ni ka wan gi jotelo to koro ni wadhirre kodgi ok en e yo marach jatelo ne seche moko nokoyie mondo ng'ato obi omose to kapo ni giyie ga ni we ng'ano obi omosa to bwawe aweya to ng'ano mose in a good way ma most of them do nyalo weyi ni donji mose but for some minutes kata some seconds to wawiya wuoka erokamano ahinya paro maliw ahinya to jalno ero mabende nawacho ni moko kuom bonsas sombgi tin mano to dwach nang'o nikech ang'e ni mago gin moko kuom seyo mabende ote maneno ka Brian aneno kiseiko duonde what is the misconception maduong' ahinya kata kana ng'isi ni course na mokwongo ne somo filamu ana jago picha kuom gima somo wan gi jo degree tij motiyogi wan gi jo masters tije motiyogi wan gi jo PhD tije motiyogi wan gi joma constantly somo ng'ato ka ana somo pile ka pinjuru nyaka somo ko gazette 1 hour kata book moro 1 hour kata ane documentaries 1 hour koro rieko ng'eng en tich ochal ka ubila thoth ji ok ohero obila koro kineno obila ka magi joma msand gi msach gi tin magi joma kawo gi somo matin koro mano thoth nikech tijwa ok en tich ma wan ok wauso ice cream kata ok waus ring'o ndhudho e ndara mamiyo ji nyiero mamiyo ji nyiero koro luwore gi tijwa tineno ka ji mang'eny koro bedo gi ang'o wadui kata ok giherowa koro ka ng'ato ok oheri to nya wacho gimoro amora ng'ano duong' to wiye onge gimoro ng'ano raracha ng'ano timre nade ng'ano kia rwakre ng'ano denyo ng'ano onge pesa to thothwa wadak mana maber thothwa bi wasomo mana maber seche moko kata moloyo ng'ama yanyino koro en mana perception mar ng'ato marach but jowa kaka ing'e ni Kenya masani tich be manitie maonge bedo ka ng'ato nigi degree to ok oso tich obidi tijwani but ok wawachi ni tijwani en tich ma ibire kikoso tich nitie joma ohero tijwani kaka from the start an kata kapodhi somo tij film nachako tiji nahere nadhie nikech ahere koro wach man jowagi ok osomo mano moriambo machon ahinya nitie thoth matin mapok osomo kendo mano nitie percentage te kirango literacy level mar Kenya waka ineno percentage marwa pod otin nikech other factors ineno to mano affect society te ok ni bonsas kende kata security stewards kende koro ji kik sew unutiyo watiyo erokamano ahinya aneno ka dakika osekadho 12 tok saa 2 mar okinyi ne gwen watieko chenro ma kama achako di Manoa
Odhiambo kintiere kaunti ma Kisumu. Wachni mogik debe dango samoro paro mano mar tiju kaka security stewards mabendo timo ma samoro jopiny ok orwako yo makare. Giwach moro amora mabende ni dwaro chalo kiny makawuono kwatieko. Debe dango. Gima nyalo wacho kuom security jopiny kikawa joma richo ahinya. Moko wacho ni joma security kosomo inyalo yudo ni ng'ato kosomo yes but discipline ni malo molo ng'ato mosomo manigi masters manigi degree no. To iyudo ni ng'ato bosomo timo the same work but discipline ne be ni piny. Koro kar somo kanyo to giyie watia tijwa. Wan watimo gimong'iswa ni watim to watimo gimwang'e ni the right thing watimo. Mar ariyo anyalo wacho ni sekta mar security ka yot to koyot. Koro wan kaka security stewards waketa chuny nikech onge gima yot. Chieng' moro bobedo maber. Erokamano ahinya hitieke. Apo mana kitieka. Erokamano ahinya Manoa. Erokamano ahinya. Nyakoronga Jwang mano na Manoa Odhiambo director mano mar Tala Shielding Services e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom kembe mabendo sibedo ka tiego bongsas e kor gwenge mopogore opogore. Brian Ongore kwatieko. Wachni mogik debe dango. Mokwongo bodi marwa mar PSRA ma wan ibuoye mondo wan ka en associations gimi associations jogo matiyo tijwani kigibugra ni gikawo joma jikia joma poko tiyo tijwani to giketo malo kanyo ni mas jomoko association matiyo piny wakawan joma tiyo nitie joma oyier kaka ana jakom mang'isi oyiera gi jopiny to oyiera gi kembe mamiyo ji tich matiyo gi ji gi thoth bonsas kata event security stewards to nying bonsas no wadwa temo mondo wakwa dhano mondo wawe wadhi mbele gi nying event security wakwayo jopiny mondo kik gibed kaka choncha en ga police force en police matiyo gi teko to tindo loke en police service wabe wakwayo kik ging'iwa kaka joma chon maricho mane goji sani piny olony to walokre watimo more of stewardship, more of wuoyo gi dhano gi kelo kwe gi tayo dhano yo maber ok agoko mang'eny mane chon. Koro oganda owe kawa ka joma richo, oganda oherwa kaka dhano wetegi, oganda ong'eni wabe wan gi nyithindo, wan gi owetewa, wabe wadak mana kaka gin, en mana tich mwatiyo. To giher tijwani, to gimiwa tije mang'eny. Mar ang'wen kwa dhi mbele, PSRA ong'e maber gi sirkal oparane wach training gi institutions mag training no gikonywa nikech jowagi wadwaro ni sirkal be wabed gi gimiluongo ni minimum wage nitie kiwango mapiny ahinya ma jowa ok oripo chul mondo at least wabed gi mshahara manyalo konyowa to mano nyalo kaka jorit kwe ma guards no migi chik ni onge guard moripo chul 30,000 kadhi piny wabe wan gi minimum wage moripo chulwa but maximum to onge lure gi risk gi client kaka nyalo chudo wadwaro bed gi minimum wage ma ng'ato ka ng'ato jo sirkal jo siasa kik chul buoni kiwango fulani mondo jowabe ochak dak ngima maber mondo gi avoid donjo e weche mathoth gi nikech weche moko mathoth en kech ng'ato seche moko imiye 500 en otiyo tich matek en gi mirima iwinja kech kae poko chiemo to in ibiro dwa nyiero kode ng'ano dak nyier kodi lakini kichule maber obiro riti gi kwe obiro mor kodi koro gigi kosebiro ba sirkal ong'eyo ka jowa gi chulo to skul ma gikelonwa gi mondo puonjwa kata itiewa gi iluongo ni tielo kose tiegruok ka gitiegowa gitiego e skunde ma ginyalo chulonwa sirkal nigi skunde mang'eny ahinya kaka NYS mantie pawe madongo dongo kinya kawo e grube to giketo be obed matin kabisa to gipuonjo jowa mondo wabed gi piny molony wach security mano biro konyo duto konyo security mar piny mangima ok mana jokong'o kende kata jo siasa kende yudo ka thoth ji kosepuonj maber yudo ka wabedo gi piny man gi kwe nikech thoth joma ng'eny wabedo alert gi security awareness gi environmental awareness so wabedo gi piny to wakonyore gi police be kik neno ka wan wasigo gi ok wan wasigo gi wawuoyo mos ahinya kuom jokum nohinyre e wach mar Nakada wach Kettle House but mano ok en mbele kabiro ka mano ok en kaka oripo wadagi police wan oripo tug police kanyakla
waherre kaka joma rito kwe e piny ma Kenya ka. Erokamano ahinya Brian, nitie keyo makare geno maro ni duolo mano mar PRISA, mano Private Security Regulatory Authority, kotelegi koda data chenro maduong' margi kanyo. Biro bedo ka winjo dwaro maru. Nano kanyo ka PRSA bende nolando kanyo ni nitiere sensitization forum moro mabende biro bedo kitime achiel kuom magawa e kaunti ma Nairobi chieng' tarik 17 mano mar dwe mokwongo. Geno maro no biro bedo kusomo paro mopogore opogore. Nosetime tarik 10 moro bende naneno nitiere chieng' tarik 17 e achiel kuom magawa. Nochore chien. Aya. Nochiwnu paro mopogore opogore mar tiegruok. No winje but pod wadhi mbele gi wuoyo en industry ma krum sani. Ji wuoyo nyaka ji wuo, nyaka lalre mondo wayud gima biro konyo jopiny, gima biro konyowa wadhi. Erokamano ahinya. Paro mogik ma bende atieko go Nyakwaro Gajwang' en mar Maxwell Onyango. Owacho kana ni bongsa ben mana dhano ok en wacho ni jopiny okawe mana kaka tich moro amora. Mano bende parapara ni bana Brian bende osewacho mana kaka bende obila bende ni se kinde machon obila bende gin mana dhano, en mana ni uniforms ema girwako. Brian in nagoni erokamano ahinya kuom molo e chenro kiny ma kawuono. Mano Brian Ongore, jakom mar Aegis. Nyakwaro Gajwang' kanyo min makelo wa giko mar twak makama. Dakika no koseringo 20 tok saa 2 mar okinyi. Chenro pod e lach. Kawuono en chieng' tich abich Nyakwaro Gajwang' bang' ma ing'eni wadonje chenro mano mar ng'e jothumbewa, to bende mae chenro mokwongo mar ng'e jothumbewa mano mar higa mar 2024. Dong' wachake bende gi wende mago mag pako Nyasaye kuom yawonwa higa maber, wachopo waduto te ka wangima ka wail. Omiyo kiny ma kawuono wantiere ka gi wendo ma bende pako kata na wero wende mago mag pako Injili. Nyinge Fred Omondi, Joyce Oduor biro bedo ka loso kode mar mondo mung'eni Fred Omondi en ng'a